Mana kamano nyako Ramogi Tv en odiochieng' ma chieng' tarik 31 dwe mar 8 higa mar 2022 kawuono en odiochieng' mogik mar dwe mar 8 kamoro amora mintiere machiegni chenro mar piny parni mathoth osetimre kaluwore gi weche mabende iyalo e doho. Odiochieng' manyoro na nitiere romo mago kinde mabende timo ikruok makare e nyim doho mabende e nyim odiochieng' makawuono kabende odiochieng' makawuono doho maduong' mogik kitelo negi jong'ad bura 7 biro bedo ka winjo ng'ur mabende nochwala ahinya mano mar lemo mar ten piny Kenya. Machiegni chenro makama bed kod nyaka giko nyinga Sharon Ong'aw. Oyawre nyako Ramogi Tv kamoro amora ma intiere okinyi makawuono. Ageno ni chiemo maber kendo iseikori e yo makare mar winjo twak mabende biro bedo e doho maduong' mogik e pacho kae. Kama koro kinde ma wigi otimo jere biro bedo ka twak kacha ka nitiere mago makwedo loch mar jatend piny moyier William Ruto to nitiere mago masiro loch mar jatend piny moyier William Ruto duto manyaka sani waweyo ne jong'ad buche 7 mar mondo mi obi ong'ada bura kaluwore kod neno duto mabende osechwal negi e nyim doho. Ka kamano machiegni e chenro marwa mar okinyi makawuono kamago e weche mabende wabiro menyo ni nyinga Joyce Oduor. Ramogi Tv kamoro amora ma timo sini oyawre kama intiere kanyo rwakni machiegni chenro mar piny ni mar odiochieng' makawuono kata kopogore gigo ma okinde dhi timo gi jong'ad buche gigo maduong' ahinya monego warang kawuono odiochieng' mogik mar dwe ni mar 8 dong Nyasaye ber kendo ng'wono ne osiko kodwa kinde duto. Agonero kamano kuom tayowa duto e dwe ni mar 8 makoro sani wachopo e odiochieng' mogik tarik 31 dwe ni mar 8 Science 12 mar okinyi makero ni chenro ni mar piny e kidieny mar yiero mar Kenya higa mar 2022 machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Kinde machon imosoga ji ni Nyasaye ber iduoko ni kinde duto seche te Nyasaye ber to bende olokore olokore abduoko ne ma Nyasaye ber agara na mano mosre go de school ngini katinde kanisa okwa mosre ga ahinya kamano Joyce chonare achio maber wago ne Nyasaye ro kamano. Wanyalo wacho ni dwe ni mar 8 obedo dwe malach ahinya. Weche mopogore otimore. Jo Kenya no dhi yiero jatendgi kata jotelo mar Giedebe kacha waseneno ka jotelo moko ochamo muma e lemono mar jatend piny Kenya moyier jogo mokwedo bura makamano. Bura sani koro nitiere e nyim doho ka bende koro jo Kenya keto wang'gi mar ng'eyo gino maybe do maduong' mogik biro wacho. Kata kamano dwe osebedo maber kendo kwa chopo gikone wagone mana Nyasaye ro kamano. Wang'eyo ni kochopo miso dwe kamae be ji mor kalure ni ofuki bende nyalo bedo gi lokruok matin isetiyo matek inyalo dhi go ne dendi mos moro matin. Kamano ina Cleophas chonare ana chiwo maber agone Nyasaye ro kamano mar en gima ne oganda rito odiochieng' manyoro mondo duoko wuok gi yiero manotim chieng' wuok tich tarik 29 en duoko mowuok ka jok moko mor jok moko ywak jok moko bende nowacho ni nobwogi gi duoko mantiere kanyo kata kamano nyaka sani kweth siasa mar Azimio yiero mane gidhiye mano manotimore kuonde 8 mane counties 7 mano nikech West Pokot kacha ne nitiere county achiel yiero 2 notim kacha county ma Nairobi bende ne nitiere yiero makamano county ma Kakamega gi Mombasa Azimio no yudo kombe wadhi kacha 5 ka irango kuonde mamoko nitiere ja independent achiel go Nairobi ka ne nitiere jogo manodhi kacha jotikono mara UDA mane romo 2 modong nodhi kweth mar Azimio duto ne nitiere KUP mane nitiere West Pokot okaw kombe 2 mago ma kacha Labour kod Pokot South kachiel koda mag ODM mane okaw Mombasa kod Kakamega ka Wiper ne okaw Kitui en mor gi ilo ne jogo mane oyombo kendo wakwayo oganda mondo bed mana gi kwe wacho ni kinde koro jotelo oseyiernu modong en mar kom ten piny Kenya ni ng'ur ne chako winje kawuono koro mana ema nomiya mor nikech oganda jo Kenya ne yudo thuolo mar timo gino ma chike matur ka dwaro kendo ratiro margi mag demokrasia. To gima ber joma noyombi nwaneno kata mana Malala Cleophas mabende nochunga e kom mar Kakamega e governor en bende nosewuok oko ka bende wacho ni ana ayie gi loch ogo bade piny to into Sharon chiwo nade awana chiwo makare ng'wono ma Nyasaye kawuono winjo kopong'a amor nikech angima kendo amor nikech achung' ka anyalo tiyo ng'eni kok ingima kata mana tiji kata orake mok inyal dhi ana amor ni
odiochieng' ma kawuono an ka to nyakwara Ramogi Jwang bende nyaka wanyis chenro ma bende odiochieng' ma kawuono watimo. Ang'e odiochieng' ma kawuono nyakwara Ramogi Jwang en mana bura ma bende idhi bed ka ichako winji e nyim doho mano maduong' mogik e pacho kaendi. Koro odiochieng' ma kawuono wan mana gi chenro to nawacho mana ni chenro mar rupiny. Bang' ma Joyce Oduor dhi kelo ni weche manyien. Bang'e nyakwara Ramogi Jwang dhi kelo ni nonro mar gazet. Cleophas, intere gi toke chenro mar rupiny. Jalonyo weche mag chike, ma bende ni japuonj weche mag chike e mbalariany kendo osepuonjo kinde mopogore opogore. Odhi bedo kodwa e studio ka. Mano kile kama loka Charles Ouma. Odhi bedo ka mondo mi okonwa ni chike mano gol nyoro kata ng'eto mano gol odiochieng' manyoro mane koro kono IBC mondo tim mae gi ma onego dhi e yo machalo nade. Mago duto wadhi bedo ka koromo sa achiel nyaka sa adek. Nimar koromo kanyo sa adek wadhi achiel kachiel nyaka e doho. Gigo duto ma bende wadhi kelo ni mana achiel kachiel e Ramogi TV kochako sa adek nyaka sa mang'o rumo. Wan ka yudo wa e mbui wa duto. Nimar okinyi ma kawuono nyaka chieng' ma koro bong'ad bura ni to ng'ama oyombo adieri. Ng'ama ne yobo adieri e yiero manotim tarik 9 e komno mara ten piny Kenya. Koro Ramogi Jwang karwaki ni machiegni e gige duto mosebedo kanyo katimore e alworawa. Tudri kodwa e Facebook mara Ramogi TV, kae tudri kodwa nyaka e YouTube kata kama nitiere live. Kinde duto iyudowa mana kacha. Tudri kodwa bende Cleophas Oloch mane kuma yuda e Twitter, Instagram kacha koda Facebook. Gigo duto te mantiere kacha e mbui mag lonyo go manyasani duto. SMS line wara pok waloko. Ordinary adek au chelo. Mana kamano nyakwara Ramogi Jwang e kinde ma bende wabro bedo kod jalony e wechego mag chike. Penjo moramora minyalo bedo godo kotudore koda bura ma bende iyalo e nyim doho maduong' mogik e pacho ka. Ichwalonwa penjo kalure ni e doho kacha wang'eyo ni ponono gibiro bedo ka giwacho kizungu moko madongo dongo manyalo bedo ni kalo joneno. Kizungu kubwa. Kizungu kubwa. Kata kamano wantiere kae mar fuono ne joneno magwa weche makamago. Ka bende penjo moramora minyalo bedo godo inyalo chwalonwa kalure ni wasesingo mar bedo wang'i ka achiel kod iti mar nyisi gik moko duto matimore pacho kae. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_, TikTok kod Instagram bende antiere iyuda @Joyce Oduor_. Mana kama nyakwara Ramogi Jwang an bende tudri koda mana kaka pile mbui duto te mayudore piny Kenya, Twitter, Instagram, TikTok, Facebook duto te iyuda @Sharon Ong'ao. Machiegni nikech ma en rupiny. We wakwongo ayuda weche manyien. Niko tayari kufanya kazi na yoyote Mombasa tuipeleke mbele. Machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Joyce Oduor. Gikone koro ikruok oketi mogik ne yalo bura mar kwedo yiero mar jatend Kenya moyier William Ruto e doho mamalo mogik. Joyal buche 7 mag doho odiochieng' manyoro obago romo moyiedhi gi jobura duto kendo keto okenge mag bura. Moko kuom weche mane onyiedhore en kwan okinde mawinjore joma ochwalo bura bed godo kod mag jokwed bura mana kaka Chris Owino leronwa. Pogruok e kind commissioners mag IEBC odhienyore lela e nyim joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e kinde romo mar keto chike madhi tayo bura mar kwedo yiero ma jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua. Yuarok ne owuok e kinde ma okinde mag jakom IEBC Wafula Chebukati manogidho Muigai kod Kamau Karori ogoyo korgi ni gine magin gi ratiro mar chung'ne IEBC ma okweth machielo ma otelne kod Paul Muite. Ne ochuno joyal buche 7 mag doho mamalo mogik mondo donjre e wachni kendo kawo yweyo matin mar golo chung' margi. Bang' wuok e yweyo matin, jalup ogai mar bad migawo mar doho Philomena Mwilu oyango ni joyal buche 7 mag doho mamalo mogik onge kod teko ma yiero ng'at maloso e lo IEBC
ka onyisogi mondo gitiek lweny manie kindgi giwegi. It is not the work of the commissioners of IEBC, whether in majority or in minority, to procure any services. That flies totally in the face of the procurement law in this country. As we sit here now, the 4 who purport to have procured have committed a criminal offense. It's our considered view that this court cannot deal with the issue or any dispute as to the legal representation of the IEBC as an institution in these petitions. There is an internal issue which must be resolved by the IEBC, its commissioners, and other internal organs. Lendo makamano ne omiyo Paul Mwite thuolo mar chung'ne commissioners 4 mag IEBC mane obalo kod duoko mag yiero e bura madhi chakore chieng' tich adek. Doho bende ogolo chung' mare ewi moko kuom ng'ur mane ogol kod kweth mar okinde mag jatend piny moyier William Ruto. Fred Ngatia Oriko kwayo doho mondo med kweth mare saa achiel ka olero ni seche mane omigi nok ka ipimo kod mago mane omiyo kinde mag Raila Odinga kod jogo makwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto. The total time given my learned friends, all the 8 of them, is 8 hours. I have been allowed 3 hours. I would have requested you, Madam CJ, if there's any way you could allow me at least half the time that my opponents have. Number 5, we have 3 hours. The respondents similarly have 6 hours. And I think that taking into consideration the time that you have to hear and determine the petitions, I think that the time allocation has been very fair. Kata kamano, doho ne ochung' kar tiende kendo wito oko kwayo makamano manyiso ni okinde mag William Ruto dhi bedo kod seche adek mar siro yiero mare. The request for additional time by counsel for the first, second and the 9th respondents over and above the time allocated and issued earlier this morning is hereby declined. Kweth mar Ruto bende oyudo buok machielo bang' doho mamalo mogik wito oko kwayo margi mar miyo gi thuolo mar medo kwan okinde maggi. Ngatia onyiso doho ni joma kwedo yiero mar William Ruto nigi okinde 16 ka ipimo kod okinde 4 kende mag jatend piny moyier William Ruto. But surely it will be very difficult for me, and I say this in all fairness, to be able to master a defense against all the 18 lawyers when all we have is a team of 4. And if my learned friend thinks that there are too many petitions, they can concede, that's all. The number of counsel permitted in the courtroom beginning tomorrow remains as directed by this court this morning and shall be firmly enforced. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Joyal buche 7 mag doho maduong' mogik opedho mise magidhirango e bura manie nyimgi mar kwedo duoko mar yiero mar jatend Kenya. Kaka Walter Nyambaga lero, joyal buche go dwa ng'eyo adieri kaka ne chenro mar kweno mar ombulu ne obedo, kaka nono kendo puodho duoko ne otimore koda ka bende mibadhi moramora dibed ni ne nitiere e chenro mar yiero e kind weche mamoko. E kinde ma jo Kenya oketo wengegi e doho maduong' mogik pachoka e bura mochwal kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga ka kwedo godo yiero mar William Ruto mar UDA mane oland kaka jaloch kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati yiero maduong'. Senior counsel, we will deal with that. We are capable of. Doho koro kawo thuolo mare mar chiwo ler makende mise ma ibiro ti godo e kinde winjo burano ma gibiro tiyo godo e golo ng'eto margi. Our time is not elastic. There was another. Jangad buche biro rango kama sinde mag yiero mane itiyo godo ne ni kod rang'iny makende kod arita mawinjore to bende ni nyal yange adiera margi. Do biro kolo ka bende ne nitiere mibadhi moko
otese mag Form 34A manie mbui mar IEBC to kod kadi poni pogruok nyalo neno e otese mag lando duok mane olend gode tesende to kod mane okel Bomas of Kenya. E bura machakore kinya yanga biro chiwo thuolo mar bilo wach kendo twenyo neno e nyim jong'ad bucha abiriyo ma itayo kod ogai mar doho maduong' Martha Koome. Jong'ad buche dhi rango ka choro nyime yiero kuonde 8 nyaka komb gavana mag od bura kod MCA ne en yor thiro kwan mar joluto ombulu madowuok oko mar luto ombulu e yiero maduong'. Okinde biro chwalo penjo e kindgi ka nyiso tegno mar neno mopedhi e nyim doho e koda ka neno mag tipo kaka mag wang' dede ma Bomas of Kenya. E do biro menyo pogruok mar kwan mar joluto ombulu manogoyo ombulu e lemo mar jatend piny Kenya nyaka kombe mamoko kod luruok kod chike e kinde kwano kod riwo ombulu kaka yor luruok kod katiba wang'i 38. Jong'ad buche rango ka mibadhi no neno manyalo miyo yiero maduong' koso bedo kod luruok kod chike e kata mana thuolo kendo maoyanga. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wechego motudore kod doho en ni doho mamalo mogik ogolo chik mondo non sanduge mag luto ombulu kendo onuo kwano ombulu e tesende 15 mane kweth mar Azimio ogole ng'ur kaluwore kod duoko mar ombulu e kom ten piny. Chik makamano dwaro ni IEBC onuo kweno mar ombulu e tesende 3 e kaunti ma Nandi, tesende 3 moko e kaunti ma Kericho kod tesende 6 e kaunti ma Mombasa. Kweno mar ombulu bende idhinuo e tesende 3 moko ma Nyandarua. E kinde no doho bende ochiwo chik mondo IEBC ochwal sanduge duto mag ombulu mane otigodo e kaunti za 6 kama oting'o mag ombulu ma Bomet, Nandi, Kiambu, Kericho, Kirinyaga kod Nyeri. Mopogore kod sanduge go, doho bende ochiko duol mar IEBC mondo ochwal duoko mar kuonde ute bura 290 kaka nie forms 34B ma aching' kod mar mbui kod forms duto mag 34A manyiso kaka ne oyangi jogo ombulu manyingegi ne okoyudi e mbui kod mamoko. Kadoho bende dwaro ripota ewi kaka IEBC chano reso chenro gi mag ombulu kama sindegi mane nitiere kod ng'ikruok. Magi duto idwaro ni ochop ne doho e thuolo mar ndalo 2 mabiro. Doho mamalo mogik koro owito kong'ur mar jatend duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria. Kuria ne ochwalo ng'ur e doho mamalo mogik ka owacho ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance notemo kelo chochni e chenro mar lando jaloch e yiero mar jatend piny Kenya e kar bagoromo ma Bomas. Walter Nyambaga nigi ler. E bura mane ochwale doho mamalo mogik mapacho ka kod jatenda duond bura mar chama cha Kazi Moses Kuria kane ong'ur ni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne okelo tule kar bago rombe ma Bomas of Kenya e kinde lando jaloch mar Komten piny Kenya. Kuria wacho ni duoko mag jalar Komten piny Kenya ne oketie lela ni ji duto e ka agents ne ochuko gi otesego kasiro ni ne gin kare e tesende magoyo ombulu duto mohelo 46. Ne olero ne doho ni chenro no ne odhi kare kuom ndalo 6 nyaka chieng' ngeso tarik 13 dwe mar 8 saa 5 mar otieno ma jachung' mar Raila Odinga Saitabao Kanchori ne ochung' molando ni kar bagoromo mane time nonro mag ombulu go ne en kar njore ka tipo mare nomake kod ute mag fwambo. Kuria noko ni chieng' lando duoko mar jalar Komten piny Kenya, jakom mar duol mar IEBC wa Fletcher Bukati ne owuok mar lando duoko kotene kod kamision 2 mag IEBC kod jata tije mag duol no. Kata kamano, Kuria omedo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance no monjo apisasgo mohinyo kamision 2 kabende ne gitemo tamogi lando duoko go. Kuria wacho ni seneta manarok moyier Ledamo Lekina, James Orengo, Gladys Wanga kod moko kuom kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance norocho chenro mag lendo bende omedo ni ne gin kod gige lweny manohinyo jakom mar duol no
kendo ne ok obedo kod thuolo mar lando dwoko mane oa kuonde mag chung buora mamoko. Ka doho mamalo mogik koro wito oko ng'ur mar Kuria. Doho maduong' bende okiro oko kwayo mar jatend Agano Party David Mwaure mane dwaro ni mondo nywande bura mar Kuria kaka jal man kod dwaro. Doho ng'ado ni Kuria ne orem lero ne doho kaka kwayo mare otudore kod siro kata kwedo loch mar William Ruto kaluwore kod chike mag doho mamalo mogik mawinjo buche mag yiero. Ja-Kenya Julius Orege kod Milton Ariku mane duto dwaro ni mondo mi thuolo e burano bende doho wito kwayo margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Abdul Somad Sharif Nasir e jalocha e ng'welaro kom gavana e county ma Mombasa. Nasir manelaro kom no giotiko mar ODM e bori uruoka mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oyombo Hassan Omara mar UDA manegi piemgo e ng'wecha ma iye notwere gi ombulu moheo 20,000. Kaka Eriko Wenga leronwa kwetha Azimio la Umoja opuoyo loch mane ochoponegi e kombe buora mane ilaro e yiero madundo e pachoka. Gikone to jodak ma Mombasa no yudo jalno mabiro kawo kar Ali Joho. I, Swalha Yusuf, the county returning officer, Mombasa County, hereby declares that Abdul Somad Sharif Nasir of ID number 13358416 as the duly elected County Governor for Mombasa. Bangla ka jaloch e yiero makawuono Abdul Somad ne otelo ne kweth mar Azimio e duoko erokamano ne oganda magin joluto ombulu ka gisingo tero Mombasa nyime. Ushindi tayari tunao. Sababu za kuwashinda tulikuwa nazo na ushindi tukaupata. Njia ya kuwashinda tulikuwa nao, ushindi tukawapata. Na mimi nawaambia ndugu zetu wale waliokuwa katika upande ule, mimi kama Abdul Somad Sharif Nasir ni wa kwanza kunyosha mkono kuambia ya kuwa hata baada ya matusi yote niko tayari kufanya kazi na yoyote Mombasa tuipeleke mbele. Jotelo mag Azimio no nyiero IBC e wi mano magiwacho ni gin kod paro mar tamo ODM e loch tok chwalo nyime yiero kendo paro no ne ogore Luanda. Going forward, tunataka kutayarisha kwa sababu leo Supreme Court wameanza kazi. We believe ushindi utakuwa wa ODM Azimio na Raila Amolo Odinga atapewa victory na kiti yake. Mombasa mukae ngangari kwa sababu tuko tayari, ushindi ni wetu. Siku ya leo ni siku muhimu sana. We have painted Kenya blue. Si hapa peke yake. Tumeshinda Mombasa, tumeshinda Kakamega, tumeshinda Kachaliba, tumeshinda Kapsap na tumeshinda Kitui Rural. Loch mar Azimio e lemo mar gavana nonenore kaka thuolo mar chiero kendo tego sapar mar chuogo serikal mabiro ka gikwayo johera magi monde kik bed kod buok kata matin. Yombo ni omiyowa confidence maber, yombo ni omiyowa moral kata wach mar Supreme Court mabiro ni jowa koro nigi mijing'o. Ging'eyo maber ni at least it is possible. To mano nyiso jopiny ka jo Kenya ni at least Raila noyombo kura. Nikech ineno kaka ji owuok mogo kura, tineno ka jog babo emoyombo. Jog Azimio emoyombo kura gi. So for us, we're so grateful that we won Kakamega. We're so grateful that we won Nairobi, Mombasa. We're also extremely grateful that we got 3 more MPs. So we're looking forward to electing a speaker of Azimio's choice, and we're looking forward to basically waiting for the Supreme Court to make a pronouncement. This one has made our case even easier at the Supreme Court. Because Kenyans have seen, you saw people coming in, they were from much coming in with money, trying to bribe, you know. But yesterday, tulifunga milango yote, tulikuwa pale chonjo, we were waiting, and we thank God that we got this victory. We are humbled. Eriko Wenga, Ramogi TV.
Fernandes Barasa ema oyudo loch e ng'welaro kom gavana ma kaunti ma Kakamega. Barasa ma jaduond bura mar ODM oyudo kwan ombulu 1,122,929 ka iluwe kod Cleophas Malala mar UDA mane oyudo kwan ombulu 159,508. Jailieta miyo mathoth ewi yiero no. Mor gi ilo nokwako boma ma Kakamega tok IBC lando Fernandes Barasa kaka jaloch mar kom gavana mar kaunti no. To declare Fernandes Odinga Barasa as duly elected governor of Kakamega County. Kowuoyo tok lendo ni, Barasa mane ochung' kod duond bura mar ODM nogoyo ne jo Kakamega erokamano kuom chung' kode ahinya to duond bura mar ODM. Japiem machiegni kode e ng'weno Cleophas Malala ne oro ne Barasa ote mar poch gi pak kokalo e mbuine mar tudruok mar Twitter. Malala noluwo Barasa kod kwan ombulu 159,508. Waje mlembe cha gavana Barasa. Barasa no singo tieko chenro mag dongruok mane pok orumo, ka bende omedo ni agenda ne manigi mise auchiel dhi ting'o kaunti ma Kakamega e okang' machielo mar dongruok. Babu mpo na imani kwa mimi, na mimi nataka kuhakikishia nitafanya kazi bila ubaguzi. Mimi nitakuwa gavana wa kila mtu. Yiero ma Kakamega mano timo odiochieng' manyoro ne okwak kod weche nyie ombulu ka ji mopogore opogore no yud ka temo pogo jolut ombulu pesa. Alileta pesa mingi. Ana kweli mulikula. Lakini mlikuwa mnajua mahali mtapiga kura. Malava kulikuwa na mchezo. Gavana akanipa kazi ya security. Nilihakikisha kazi imefanyika. Tok lor yieroni, jodak ma Kakamega koro rito mondo ochopnegi singo manoketnegi e kinde campaign. Jailieta, Ramogi TV. Kapod wantiere weche motudore kod yiero madundo mabende notimore odiochieng' manyoro en ni gikone oganda e kuonde chung'od bura mar Rongai, Kacheliba, Pokot South kod Kitui Rural oyiero jod bura madhi tayogi. E yiero mar kar chung'od bura mar Rongai, Raymond Moi ma en wuod jatend Kenya mokwongo mosenindo Daniel Moi okoyudo thuolo bang' jachung' mar UDA Yombe. Jopiny e gwenge aboro mapachoka nyowuok oko mar luto ombulu e yiero adundo mane ochor nyime gi duol mar yiero IEBC. Oganda ma Kakamega kod Mombasa nyogoyo ombulu mar yiero gavana ka jodak mar Rongai, Kacheliba, Pokot South, Kitui Rural nyoluto ombulu mar yiero jaod bura e kinde ma jopiny e ward Manyaki West kod Kwanjenga to ne yiero MCA margi. Nyaka sani duoko mawuok ka IEBC yango ni Paul Chebor mar UDA e jaod bura moyier e kar chung'od bura mar Rongai e kaunti ma Nakuru. Chebor noyudo kwan ombulu 27,021 kendo loyo mayande en jaod bura makono Raymond Moi mane laro komno kod otiko mar duond bura mar KANU. Moi oyudo kwan ombulu 14,715 ka Luka Kigena mar duond bura mar chama cha mashinani to obiro e namba 3 kod ombulu 593. Koloso tok kane omiye oboke mar loch, Chebor owacho ni obiro tiyo maber kod jodak duto e kar chung'od bura mar Rongai kendo obiro bero ngimagi. Nakushukuru watu wote wale wanipigia kura, hata wale hawakunipigia kwa sababu tuweza healthy competition. Nashukuru sana. E kar chung'od bura ma Kacheliba, Titus Lote mar duond bura mar KUP e jaod bura moyier tok yombo kod kwan ombulu 20,077. Kiluwe e namba 2 kod Mark Lomonokol mar UDA moyudo ombulu 17,963 ka John Londinyo mar KANU to yudo ombulu 1,341. E kar chung'od bura ma Kitui Rural, David Mboni Mwalika mar Wiper osiro kom mare tok yombo kod kwan ombulu 19,745 ka Charles Nyamai mar UDA mane girakore godo oyudo kwan ombulu 10,178.
E kar chung' od bura ma Pokot South, David Okosina mar KUP bende osiro komno tok yudo kwan ombulu 28,225 ka oyombo Simon Kalekem mar UDA manoyudo ombulu 15,298. Hii ni resilience, uhuru na usimamizi bora ya wapiga kura wa Pokot South. Mimi nashukuru sana. Bwana Aro, niliomba siku hii kwa sababu hii ushindi si yangu, ushindi ni ya Pokot South. E ward ma West Nyaki e county Mameru, Frederick Mubichi mar UDA AMCA moyier. Mubichi oyombo kod ombulu 226 kiluwe kod Lewis Kithinji mar DEP moyudo ombulu 1,976. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa, support yenye nimepata kwenu. Hati sasa mpaka saa hizi mimi naona nimepewa certificate kwa MCA elect wa Nyaki West constituency. What? Joyce Oduora, Ramogi TV. Jatend Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Moi ne ogero mise kod loch mare ma ochuo bedo jatend Kenya. Kuom higni malach, Moi kod yawuote osebedo ka mako lemo mag telo magikone ne okawo rutaya kapok oromo gi tho mare. Mak mana ni bang' tho mare, weche chalo malokore ataro ne yawuote. Gideon Moi ogol e kom seneta ma Baringo kendo Raymond Moi oyomba e kom od bura mar Rongai. Dibed ni ma e giko huma mar familia mar Moi. George Bati Gilerno. Daniel Toroitich Arap Moi en nying ma koluongi to obwongo cherore nyaka e telo mar piny Kenya. Kaluwore kod oteku mane wuon nyingo kete nyinge, jomoko ne ochake nyithindo, sikunde bende iluongo gi nyingno, kuonde tuke, apeni nyaka kambi mar jolweny. Kae alap mar siasa, nyingno osemoke kuom thuolo ma ok tin higni 44. E higa mar 1964, dweche manok kende bang' piny Kenya yudo loch, jatend piny mokwongo Mzee Jomo Kenyatta ne ochuo kodhi e piny owacho mare. Kodhi mane joma idewo e kindeno ne ok par ni nyalo bedo tiep yadh winy. Daniel Arap Moi. Moi ne ochako dongo. Tarik 5 dwe mar achiel higa mar 1967, Mzee Jomo Kenyatta bang' neno chia mare ne ochwale kendo kete kaka jalup jatend piny mar adek. Lemono keto Moi machiegni go simbo mar mula mar telo. Bang' tho mar Mzee Jomo Kenyatta higa 1978, Daniel Toroitich Arap Moi ne odonjo e kom mar tend piny Kenya kaka jatend piny mar ariyo. Daniel Toroitich Arap Moi ka emano chako ke bedene ka tiende bende ne oguro motegno kaka mise ne nyithinde, mane ji ok ong'eyo ni chieng' moro achiel ne donjo alap mar siasa, magi duto ka en e duond bura mar KANU. Kata obedo ni ne ochako telo kumuol, temo mar loko loch mare higa mar 1982 ne omiyo Moi oloko kitelo mare. Ka jomoko ne wacho ni ne otayo piny e yor agoko, ne ong'wonye pache, kendo ne ochiwe mana ne joma tin kende, joma ne en go gadier ni ne ok nyal ndhoge. Ji ne ochako luore. Ka en wuon, to ne otiyo gi mano e medo teku mare e paw siasa. Bang' tayo piny Kenya kuom higni 24, tarik 3 dwe mar achiel 2003, Moi ne owuok e telo kendo chiwo loch ne jatend piny Kenya mar adek, Emilio Mwai Kibaki. Moko kuom oganda ne paro ni dipo kama obedo giko mar nying Moi e alap mar siasa. Kaluwore ni ne oguro tiende motegno e siasa mathurka, kendo kata obedo ni nyinge koro ne ok luong mathoth ahinya e alap mar siasa, higa mar 2013, nying Moi duogo kendo e alap mar siasa. Nyithinde ariyo yier, Gideon Kipsilei Towet Moi kaka seneta mar kaunti ma Baringo, ka owadgi Raymond Kipruto Moi kaka jaod bura mar Rongai e kaunti ma Nakuru, mana e bwo tiko mar duond bura mane wuongi otiyogo e kindene duto mag siasa, KANU. E kind yawuot Moi ariyogo, wenge ne ng'iyo Gideon Moi kaka jal mane nyalo ting'o sulwe mar joka Moi. Ma bang' bedo jatend duond bura ma humbe lachie moloyo e pachoka, KANU. Nikech lony mare manomiyo tise nying ni ngire mar siasa, jotelo ne pod lidhore kendo dok mar sumo paro kuom jaduong' Moi. Ka wuode ma Gideon nenenore kamano mane loso osiep e kinde gi jotelo mane limo wuon mare, kendo bende
ne ochako bedo e mesa maduong' mar joma ideo e siasa ma pacho ka. Bang' tho mar jaduong' Moi e higa mar 2020, Raymond Moi ne omiyo wadgi matin Gideon Moi nyaruga mar loch mar wuon mare. Basi jogoo mwenyewe amelala, na kama amelala kwa kisiasa itakuwa huyu, sivyo? So mimi tu ni kusema hivi, kwa vile mzee alituchunga sisi, kwa vile mzee alichunga Kenya hii, pia sisi tunamwambia huyu, tunamwambia KANU ya mke. Gideon yango ting' ma en go mar ting'o nying Moi malo ne oyie gi ting'. Hata kushika hii rungu anyway, nitashika and I'll do my best na nitajaribu. Higni 2 kende kendo yiero mokwongo bang' tho mar jaduong' Moi mane en ngire mar siasa. Yamb siasa okudha taro ne joka Moi. Gideon oyombi kaka seneta e kaunti ma Baringo, to kendo kapok dwe oloko, Raymond Moi bende oyombi e kom mar jaod bura mar Ongai e kaunti ma Nakuru. Bang' bedo gi sigana mar bedo e telo kuom ma ok tin ne higni 58, loch ma ologodo yawuot Moi 2 mane ochung' e lemo mag siasa yiero ma higa 2022, mi Uganda nyalo bedo gi penjo ni to ma dipo ka obedo lwar mar joka Moi, koso gipando riekni mamoko mane wuon gi tiyo godo ma gibiro nyalo tiyo godo bang'e mar duogo e kombegi mag siasa. George Bati, Ramogi TV. Erokamano ahinya George Bati kuom lipot makamano. Ka wadhi mbele wechego mag thieth, en ni midhiero ma okwako sekta mar thieth e gwenge ma Kaluo chalo madhi kelo wich bara ne governors manyien madonjo e telo e thuolo ni. Sekta no osebedo gi midhiero makagi kacha kasani wich bara ni kuom telo manyien mag county mondo mi orie sekta no. Judith Omondi nigi ler. E kinde ma governors manyien mane oyier Kaluo, mano Kisumo, Siaya, Migori kod Homa Bay chako tich bang' chamo muma, penjo mar jopiny en ni singo mar bero ngima ahinya to e weche thieth kaka ne osingo kod governors gi bende idhi chopi. Kaluwore kod jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche pacho kae Davji Atela, weche mag mibadhi oserocho chenro mag thieth Kaluo. Gima duong' ma governors gi nyaka ng'e ni thieth e nguzo maduong' mar jopiny. Gima oseketho weche thieth en mibadhi. Governors oketo healthcare ok priority. Pesa ma onego bed ni chulo jothieth joma tiyo dakteche michulo nurses gite thothne ji kawo keto gi ang'o e dongruok mag yo mag opogore opogore. Kaunti ma Homa Bay kaluwore gi Atela otelo kuom chenro mag thieth morochore moloyo kipimo gi counties mamoko ma Kaluo. Apisa maduong' mar thieth e kaunti no Dr. Gerald Akech chwalo rem mar gi ne gavana manyien. Wasebedo ka wantie gi goma mang'eny ma kaunti ma Homa Bay. To mano osebedo ka en adier nikech healthcare ma kaunti osebedo ka ni marach ojwang sidang' ni mar jopiny kodhi spennego chuno nyaka ginyiew nyaka gloves, ginyiew nyaka syringe. Kuonde mano osende mancho gergi pok wanwang'o equipments ma itiyo godo osiptendegi. Yedhe bende chendo saka sa wan gi gope moko 1 2 3 ka KEMSA. Osiptal ma wan go Homa Bay County Referral Hospital pod en mana level 4. Koro an gi geno ni sirikal madonjo sani biro elevate level mar osiptandwa ma Homa Bay mondo dhi e level 5. Jodak e kaunti ma Siaya kod Migori bende chwalo ywak margi yedhe, lakteche kod pi maler e kuonde thieth. E twak ma jopiny lando. Chema health chonek ber kabisa. But sani koro wadwa kwa mondo gavana masani olose ma kidhi osuptal tiyudo ka daktache nitie ipimi piyo to rieko di kuma yath nitie timi yath mok ni ipango lain bang'e to koro kani yudo ka nyathi ng'ato tho i lain. Parol obedo kaka jela ma en ni ki osethiedhi ka pesa otami tibedo detained. Alafu referral obed referral kaka nyingo osebedo referral ok ni pod ng'ato kobiro to ni Kisumu kara nyinge en ga referral lango. E kaunti ma Kisumo, jatend weche thieth Gregory Ganda koni gisepuodho twak adek ewi thieth mane otere nyim od bura ma kaunti ma Kisumo. E tamni mar 2 osingo mar keto e tim twak mar 3 mabiro bero aluora e yor ler e kaunti no. E bill mar 3 ma wasechuyo ilongo ni Environmental Health Services Bill, Environmental Health Bill. Koro a second term ni mano is what we will capitalize on. My only advice to them ni gi embrace
gimiluongo ni health insurance. Nikech health insurance bo konyo hospitandegi yudo pesa mar nyiewo yedhe ng'eny saidi. Koro ka gikawo insurance to pesa ni bo konyowa. Atela koni mondo oganda joluo chop lek mar thieth manengo ni ogonyore mano universal health coverage. Bado kumba mar thieth NHIF kende ok nyal romo. Nyaka tend counties keto omenda moko moromo mabiro bugo omenda mag NHIF. Mostly counties give some chul KEMSA time madwarore. Koro mondo mano bedi mondo gobeni giketo plan maber mar nyiewo yedhe. Ni pesa moy otigo hospital dong hospital kanyo. Mondo mi NHIF oti mondo kele UHC serikal nyaka kaw pesa matengi maket invest healthcare. To kwa ng'iyo ni wadwa mana thieth manono through NHIF to obedo matek ahinya. Judith Omondi, Ramogi TV. Moko kuom counties kata moko kuom piny owacho mag counties makaluo koro nigi achiedh nade mar kaka gidhi chulo gope ma ibandho counties go. Mana kaka Lydia Okeyo lero, moko kuom counties go wacho ni ok gibi chulo gope go kapok otim nonro makare mar yango kaka gope go ne okunore. Ndalo machuo kende banka wayanga PC ma counties. Tend county masiako kaloko ma PC majalup governor ma county no William Oduol. Wayango ni county no ni kod gope madirom siling $1,500,000. Gope mowacho nino chakore higa mar 2012. Oduol bendo jiwo jotije county ma Siaya mondo bed kod kwewira ni onge jatich makare mabiro wito tije nikech weche mag siasa. Ka bendo singo ni jatend county no biro tieko chenro duto manochaki to okorumo bwo tend governor machon Cornel Rasanga. Komachielo, Governor Migori Ochila Yako wacho ni piny owacho mar county ma Migori biro mana chulo gope ma oyangi kendo mago manotigo e kelo weche dongruok makonyo ganda e county no. Ochilo mane owuoyo bang' donjo apis mar odiochieng' mokwongo tok cha omuma wacho ni jogo mapok ochul gopegi obed mana gi horuok wira ne gikone nyaka bichulgi. Want to tell the public servants of Migori County that get back to work. Stop truancy, stop maladministration, stop laziness, get back to work. When you work well for your administration, you work well for yourself and the people. When you work well for the administration, you also work well for God, because God installs governments. If they stand on the way, we'll get them out of that way. Ochilo medo ni piny owacho mare dhi chogo committee madhi timo nonro wi gopego kendo rango ka county no ni kod gope milieko ni romo shillings $807,000. Bende onyiso jotije county no mondo otine oganda yo makare ko wacho ni jatiche ma ok otiyo yo makare ibikaone okang' mar chik. So the only contract that we can assure you of is work. Work diligently, work honestly, work very hard for the people, because we will not wait until the people are unhappy with us. We will express our unhappiness with you for failure to join us in delivering for the people of Migori. So those who have supplied anything or have provided services to our people, we will seek your indulgence. We will not hold the payments for long, but we have to verify. It's called trust but verify. Nyakora Mugejuanga gili pota mar Lydia Okeyo no emochopo godo e giko weche manyeno kinyi makawuono kama kukumu bendane no kose tudre kodwa e Facebook kacha kama bende wantiere live kinyi makawuono joma toto tudre kodwa ko wuok kadho wath nam chumbi nyaka kadho mano nam lolwe. Rolex Odhiambo neno waka entiere Mombasa oneno wa eyo makare ka Nicholas Owiti Oginga bende neno Ramogi TV ka entiere Kilifi oneno wa eyo makare ka Alana Tindi mano wuod Kanyada Nyalkinyi bende wacho neno wa eyo makare o wacho ni Mbita Town ochiew maber. Nyakora Mugejuang med mana kete e Ramogi TV okinyi makawuono kalore ni chenro podi ielach wakaw mana yweyo ma adundo kende tok yweyo marwa nyawadwa Sharon Ongao aneno ka ikore yo makare mar kelo ni nonro mar gazet ka okinyi makawuono entiere kod jafwambo Caleb Anam kikidhi mabor.
is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magite chenro mopogore opogore. Tundag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sapaga chelo dhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saparo dhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. Wacho mokwongo ni en omuogo ma wapidho, ichame kendo irege. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Nyakoro mgejuan kamora mora mintiere en okinyi maber chien tarik 31 dwe mar 8 higa mar 2022. Kamora mora mintiere arwaki e nonro mar gazet okinyi makawuono. Nyinga Sharon Ongao. Mana kaka pile waneno gazede ariyo, mano The Daily Nation gi The Standard. Okinyi makawuono ayudo thuolo makare mar bedo gi jafwambo mong'ere kaka Caleb Anama. Caleb, mapiyo piyo ichiew nade, in wuod kanye, moso nage? Erokamano kabisa kuom jogo magwa iluongo ni Caleb Anam, an wuod Bondo, Siaya County. An jakwenda ariyo. An jabondo, an jararieda. Duto te e County ma Siaya. County ma Siaya. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano. Kaka manya koro mgejuang mana kaka pile wajachako gi thuond weche mabende omi pek e gazedegi. Daily Nation okinyi makawuono no ka thuond wach mabende giketo kanyo en rakruok e doho mar Supreme. Yuto gi lala dhongere no kanyo ka gindiko ni Supreme Battle, wins and losses. Pek mar wacho keto weche abiriyo ma bende oket kanyo gi od tayo buche ma pacho ka Supreme Court ma bende obrong'iyo
kapok otim golo duoko mabende biro gol chieng' tarik 5 mar juma manyien. Thuond weche mabende oket kanyo en mabende biro tayo dono kama bende gibiro chwale duoko ne jo Kenya kotende gi duoko mar yiero manogol higa dwe mokalo chien sani. Mano ni kare nikech nyakwara Mgajwangu odiochieng' manyoro bende nitiere romo mago kinde e nyim doho maduong' mogik e pacho ka e nyim hikruok odiochieng' ma kawuono kono romo saa 3 mar okinyi. Wenge duto biro bedo ka ng'iyo doho maduong' mogik kama bende ng'ur mar winjo kes kata mana bura mano mabende nodonji godo gi jong'ur abiri biro chak winje ayanga odiochieng' ma kawuono. Kamano The Standard bende aneno mana ka gin bende gintiere mana e doho maduong' mogik e pacho ka ka bende margi gindiko gi dho ngere thuond wach sifting fact from fiction mano chungo adiera kowuok e miriambo. Koro ibiro ng'e manumu gi motuo chakre odiochieng' ma kawuono. Kweth mane mawach adier, mane mok wach adier. Kamano nam yiena mar mondo mi wachak gi gazet mar The Standard, bang'e wabiro biro e gazet mar The Daily Nation. Nyakwara Mgajwangu mana kaka senyisi ni thuond wach The Standard wacho ni gisani koro ichungo adiera kowuok e miriambo. Odiochieng' manyoro nwaneno ka Chief Justice mapacho ka Martha Koome nochiwo gik moko 9 mabende doho maduong' mogik biro bedo ka winje kinde thuolo masani nyaka koro gigola report mano kaluwore gi yalo ng'ur margi e doho maduong' mogik. Kata mana kinene kata mana anam nitiere moko kuom 9 issues mano gik moko 9 thuond weche 9 mabende doho maduong' mogik biro bedo ka yalo. Mokwongo ineno kanyo en wach ahinya ka bende IBC notimo yiero e yo makare kata oyo. Mane thuond wach mokwongo kano luwore gi chik mabende ne gitayo go yiero kae king'iyo kaka thuond wach namba 1 mabende okete oboke mar gazet mar Standard kanyo. Do temo penjo kanyo ka bende ne gitiyo gi office margi e yo matayo yiero e yo makare kind yiero manotim e dwe mokalo chien sani. Ka bende kanyo nitiere penjo mathoth. Yes. Bende penjo mar ariyo kanyo mabende Martha Koome nacho ne gibiro bedo ka giwinjo en ka ponono ni forms mabende nawuok ponono ni nitiere rochruok mag forms mong'ere kaka 34A mabende na ibedo ka iketo e mbui mano mar duol mar IBC. Koro gibiro bedo ka ging'iyo ponono ni nitiere rochruok mag forms makamago. Odiochieng' manyoro bende ni winjo siem mabende nochiwo mar mondo mi ochako kwan kendo kar luto ombulu 15 mantiere e counties mopogore opogore e piny wach mar Kenya. Ka bende king'iyo wach kanyo maling'ling liekore kata king'iyo kaka jata duol kata matayo weche mag do mapacho ka Mikai Martha Koome kaka notemo golo duol machalo kamano en ni adiera mondo wuogie e kuom form 34 kare mondo ng'e ni adiera maduk mar form no to gi doko manowuok bende chalore. Nitie machal koso nitiere pogruok moro e kind form machalo kamano. Penjo machielo mano penjo mar namba 3 bende en kaluwore gi forms mong'ere kaka 34A. Koro penjo mabende na nitiere ka kaponono ni forms mabende ne iketo e mbui mano mar IBC bende chalo gi mago mabende noyuda e Tallying Center mano log tich manikweni mano mabomas mago duto te bende biro yangi. Penjo mar 4 kanyo en yiero mabende mar adundo mabende nwaneno mabende notim nyocha. Koro penjo bende en kanyo ni paro kata mana kweth mar Azimio kotel kod Raila Odinga gi Martha Karua negi penjo ponono ni okang' mabende nochor godo yiero makamano. Raila Odinga gi Martha Karua nawacho ni mago na gin strongholds magi bende ni ne othiro kata mana joluto ombulu mar mondo giwuogo kokaromre margi mar dhi luto ombulu kacha. Ng'ur ne nitiere mang'eny kabisa kotende gi kare 4 ma bende otem luwo weche 9 ma bende ibuluo e nyim doho maduong' mapacho ka. En ni king'iyo adiera maduk mar thuon wach mar 4 ka en ni stronghold mar Kakamega to gi mano time yiero kuom ndalo achiel mokalo chien ne stronghold mar Azimio to duto te ne nitiere ng'ur kachiel gi duond bura mar Azimio. Kane ng'iyo doko nowuok nyoro kane loch nowuok koro ka Azimio kendo kineno ka duond bura maduong' mar UDA gin joma bende sani koro lalo
umbgi e gwenge machalo kamano kaka Mombasa gi Kakamega. Kaluwore gi thuond wach mar namba 4 kanyo. Penjo machiel ma bende ibiro penji mano penjo mar namba 5. Par ni gisani jogo ma bende nochwalo ngur kana gino chiko. Ariyo nosethi choko makoro ngur 7 ma bende ibiro bed ka iwinjo. Mar 5 bende penjo ma bende nonyare ahinya e jogo ma bende nochwalo ngur. En kaluwore gi kwan mag joluto ombulu mano wuok oko mar luto ombulu e lemo mar tend piny Kenya gi lemo mamoko. Ne giwacho ni nang'o meni lemo mar tend piny Kenya nitiere kata mana kuonde luto ombulu mamoko ma bende jogo kura nowuok oko ka romre margi kipimo kata mana gi governors, MCAs to joluto ombulu no kuluto ka kipimo gi mano mar lemo mar tend piny Kenya. Koro mano e penjo mar namba 5 ma bende doho makamano biro bedo kang'iyo. Kotende gi thuond wach namba 5 pogruok ne nitie kendo ka ni ng'iyo yiero kata yiero mano tim nyoro e counties ariyo mantie piny mar Kenya. Iyudo ka nitie pogruok maduong'. Iyudo ka sani jopiny oneno kind yiero mano tim mar governors gi yiero ma bende osekalo chien mano tim e kind tarika 9 mar dwe mar 8 dwe mokalo chien. Nitie pogruok kendo jopiny osegolo pogruok paro mopogore giwacho ni yiero machalo kamano nego bed ni yiero mar ker nego bed ni tayo odiochieng' ma mare en owuon. Mar wabunge bende bedo gi odiochienge. Koro matiende ni pogruok nitiere godiochieng'. Gineno ka yiero mano tim e kind counties ariyo mar Kakamega gi Mombasa. Nitiere okelo uma malach ne japiny mondo ng'e adiera mar weche mag yiero obede yo makare. Yes. Penjo namba 6 ya Ramogi Tv ma bende doho biro bedo ka winjo kendo yalo. En kapo nono ni duol mochung' ne weche mag yiero mano mar IEBC ka bende nagi kweno e yo makare. Kaluwore kod ng'ur ma bende dosebed kata mana kichi wacho ni kweno nokotim kata mana e yo mahuyanga ka bende nagi wacho kata mana ni National Tallying Center mano log tich mar kweno nochopo kinde makoro nokopedha yanga duoko ne jopiny mar mondo mi one. Koro gibiro bedo kata mana ka ging'iyo po nono ni yiero notim e yo makare kata oyo gi duol mar IEBC. Mane momiyo no king'iyo thuond wach mar 6 no anyalo keli kanyo ni emomiyo niwinjo ka jatabura maduong' Martha Koome notimo wacho ni mondo yiene ogai mar Azimio mondo ne ang'o sawa. Mano ok anyal wacho matut kanyo king'iyo adiera maduke. Yiero nitiere kwende ma bende king'iyo gi thuond weche mane gichwalo e nyim doho. Achiel kuom pek mar wach wuok kanyo kabisa. Penjo namba 7 nyako Ramogi Tv ma bende en penjo ma bende okio mtata achiel kuom jokedne ratiro mag oganda bende notere doho kapo nono ni yiero ma bende notima bende jochung' 4 e lemo mar tend piny Kenya jal ma bende noland kaka jatend piny Kenya moyier William Ruto bende yiero notim kaluwore gi chike atamalo 50 kimede ombulu achiel bende nochopi dwaro makamano bende doho maduong' mapachoka doho maduong' mogik mapachoka biro bedo kaluwo. Penjo namba 8 bende nitiere kanyo kaluwore gi chochni ma bende nobede ahinya e kweno mag tend piny Kenya. Penjo namba 9 bende ni kanyalo mna lero ne gianam kapok wang'iyo thuond weche king'iyo thuond weche mar namba 7 e gazet mar Standard kanyo iwacho okio mtata sani senator Mabusia moyier kendo nochwalo wach machalo kamane nyim doho maduong' mar Supreme Court e pachoka mondo ng'i ane ni to bende nolu chik machalo kamano gi kotende gi weche mag yiero mapachoka. To king'iyo maduke jalup ker masani ko wacho ni president elect king'iyo mos atamalo mari ok nochopo e kuom thuond wach ma bende nochwal e nyim doho gi ma en senator masani Mabusi Okia Omtata. Ka ng'iyo namba 9 kacha pogruok nitiere mopogore gi duoko ma bende nogol kanyo ne jo Kenya manogoyo ombulu e tarik 9 mar dwe mar 8. Ka bende sani neno ka doho maduong' sani menyo weche ma bende no opedhi gi duol opedh ka gi duol matayo weche mag yiero jalup ker ma bende sani oyier kaka ker masani mabiro tiyo kaachiel gi duond bura mar Azimio. Matieni koro yoro nitiere kit jadek ma bende biro ng'iyo weche ma bende japiny rito neno ni biro chalo nade. Mago duto nyako Ramogi Tv aneno komi peke it gazet mar 2 3 4 6 gi 7. Anamwa biro bedo kwang'iyo gi matut nikech mano e thuond wach ma bende timre chakre odiochieng' ma kawuono nyaka juma mabiro. Wageno ni chieng' tarik 5 mano chieng' wuok tich duoko ibiro bed ka ichiwo kod doho maduong' mogik ponono ni yiero notime yo makare kata oyo ponono ni jatend piny Kenya moyier
masani William Ruto ponono neno yiere yo makare kata oyo kwang'iyo kata na itoboke mar ariyo gi itoboke mar adek gin mana weche mabende pod luoro doho maduong' mogik e pachoka odiochieng' manyoro na gibedo gi romo iluongo gi dhongere ni housekeeping nonyiso kinde seche mabende gibiro bedo ka gitiyo godo okinde kweth ka kweth ni neno kacha Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nomigi okinde 4 noyienegi okinde 4 kende mabende biro bedo kayalo buchgi IBC okinde 4 Kenya Kwanza okinde 4 kweth mamoko kata mana jogwek mabende nochiwo ng'ur gin to biro bedo ka iwinjo bura margi gi okinde 2 ka bende ning'yo dakika mabende nomigi kata seche edo ka opogore kanyo ka bende ng'eyo toboke mar ariyo kanyo mano mabende nogolgi kakitayo weche bibro ta seche kotende gi bura mabende ng'iye do mapacho ka mar Supreme Court kubendo telegi Mikai Matha Koome kaka Chief Justice gibro ng'iyo ne mathoth kolure gi saa kochakro kata odiochieng' makawuono kapod warito winjo kopogre gi Raila Odinga mana kaka isewacho weche mag seche Raila Odinga gi Martha Karua jong'ad bura margi 4 omigi thuolo mar seche 3 duto te koriwore mamoko 6 koriwo John Njoroge Kamau Youth Advocacy Africa Halifa David Kariuki Okio Mtata gi Julia Nyukabi duto te ochiwne gi seche 30 gi okinde 2 king'iyo kanyo nitiere okinde mabende bro dhache weche machalo kamano pod warito winjo odiochieng' makawuono ni bro chalo nade ka bende ng'e ni seche pod nitiere bura mar chiko it ka wabro luwo ni weche machalo mowuok e nyim doho mapacho ka Supreme Court bro dhi nade kochakore odiochieng' makawuono kendo ka odiochieng' manyoro ni neno kaka weche nodhi e nyim doho mapacho ka Nyakor Mugajwang kwa dhi nyime it gazet mar adek mano mar The Standard en kaluwore gi chik mabende doho maduong' mogik nochiwo mar mondo mi ochako kwan kendo ombulu e kuonde luto ombulu 15 mabende doho maduong' mogik nochiwo ne duol mar IBC seche 48 mar mondo mi gichiw chenro makamano ka bende kata mana king'iyo polling stations mago kuonde luto ombulu 15 thothgi wuok e gwenge mag Hoho mar Okak waneno bende gwenge mag Dhowadh Nam Chumbi mano panyalo ng'iyo moko kuom polling stations 15 mabende idwaro mar mondo mi okwan kendo oriwo Nandi Hills Sinendeti Primary mabende nitiere county manandi duto te wantiere gi Belgut Kepsuser Chepkutum Primary duto te nitiere e county mano ma Kericho e gwenge mag Dhowadh Nam Chumbi bende neno Kanyanam wantiere gi Jomvi Mikindani nitiere polling station moro mong'ere kaka Ministry of Water Tanks polling station duto te mantiere e county mano ma Mombasa inyalo mana somo ne gi counties mamoko king'iyo kanyo nomigi seche 48 mondo ota yiere weche machalo kwano mbulu nuoyo kwano mbulu counties kata sub counties machalo kamano mabende king'iyo mose inyalo yudo ka tone nitiere iwacho ni to maling'ling' liekore ni to moro ne nitiere kanyo kotende gi kweno mane bende tim police stations mabende yudore sub counties mopogore kata counties ma kaka ineno olieke oboke mar Standard kamano Nyakor Mugajwang mamoko kendo kata mana kidhi e gwenge mag Dhowadh Nam Chumbi wantiere gi kar luto ombulu mabende nong'ere kaka Majengo Mvita Primary wantiere gi Tinderet mantiere e county manande bende wantiere gi Jarok Githanji Kihero Primary School duto te mantiere Nyandarua koro en Hoho mar Okak wantiere gi Masawa gi gwenge mag Dhowadh Nam Chumbi kwan mag kuonde luto ombulu 15 mabende koro nochiwne IBC seche 48 mar mondo mi gineni kweno makamago otema kendo kwa dhi nyime we wadhi ne e it gazet mar 4 mano mar The Standard kanyo giketo mana tipo mag okinde mago jong'ad bura 7 mag doho mar Suprema wang'eyo ni e okang' mokwongo Martha Koome gi Justice William Ouko mae bura margi mano mapingo kom mar ten piny Kenya mabende gibiro winjo e okang' mokwongo bang' kana gidonjo e doho maduong' mogik e higani kineno Martha Koome en oriwore gi doho maduong' mogik mano higa mar 2021 higa mokalo agomos higa mar 2021 dwe mar 5 king'iyo kanyo odiero kinde kanyo mabende iwacho ni bro ng'iyo weche motendre gi yiero bende nochwal gi Azimio king'iyo kanyo kakitemo ilieko nitiere kinde okil kotelne Martha Karua mano achiel kuom jong'ad bura mag Supreme Court Martha Koome magi okinde mabende sani nyien kes ka jo Kenya bende rito winjo ni bro duoko mabende dhi wuok e do mapacho ka bro chalo nade
ka bende ng'eni sani captain mar lweny machalo kama mantiere Supreme Court en Martha Koome, mabende japiny ma jo Kenya rito winjo duok mabende biro wuok. King'iyo kanyo kinde bende nitiere mabende ochung' mabende biro mi thuolo mabiro yudo thuolo mar wuoyo ka twerore gi buche mabende ochwal e do kanyo. Ineno kodiere e itoboke ka Okiya Omtata nitiere kanyo, Khalif nitiere kanyo ka achiel gi Youth Advocates East Africa and others. Moko nitiere mopogore mabende owuok e kidienje. Mabende warito winjo ni to duoko ne biro chalo nade kochakre odiochieng' ma kawuono kaka odiochieng' medo dhi. Nyakwara Mugajuang mana kaka anamuselero ni kanyo iti gazeti mar 4 mar The Standard opedha yanga jogo kuma bende nochiwo ng'ur ji abiro bende nochiwo ng'ur para ne nitiere ji 9 doho maduong' ma pacho ka nothicho oko Martha Koome mano jang'ad bura maduong' e doho maduong' mogik nothicho oko bura mano mar Moses Kuria kanyakla gi David Mwaura achiel kuom jochung' 4 ma bende nalaro lemo mar ten piny Kenya. King'iyo iti gazeti mar 4 kanyo ponono ni biro yudo thuolo mar nyiewo gazeti mar The Standard. Koro petitioners kata mna jogo mabende nochiwo ng'ur margi ji abiro mabende oried kanyo ibiro bedo ka isomo Raila gi Martha. King'iyo kata mna petitions magi gina giwacho ni yiero mabende notano kota yo makare ka bende koro gidwaro ni loch mar William Ruto jatend piny Kenya moyier othichoko. Okiya Omtata wachne en kapo nono ni yiero notime yo makare bende nochopo dwaro mar kwana tamalo 50 kimede achiel. Halifa kanyo bende ineno ka bende wacho ni masinde mabende IBC natiyo godo mong'ere gi dhongere kaka KMS kit dibed ni nagintiere gi rochruok chochni mabende nobedo. Youth Advocacy Africa mana achiel kuom duol makedo ne ratiro mag oganda i pachoka bende ineno ng'ur margi ka bende gidwaro mar mondo mi othich oko duoko mar yiero ka bende nokochopo kwana tamalo 50 kimede achiel. Mana kinyalo nyiso gi mar David Kariuki Ngari. King'iyo kanyo tiyudo ka bende gitemo wacho ni David Kariuki utemo wacho ni yiero mar jalup ker mabende sani oyier kaka ker marito chamo muma. Idwa ni mondo ogol oken adiera kaluwore gi kako temo ndiko e itoboke ka iwacho ni pogruok mar commissioners 4 mabende ne ing'eni commissioners gin 7. Pogruok mar commissioners 4 mabende nineno ka mutni nobedo e kindgi kanyo. Chal ka gima nitiere ng'ikruok moro e wach mabende David Kariuki otemo ndike okete oboke machalo kama e petition mare. Julia Nyoka Bishege gi kweth mamoko bende neno kanyo bende koro dwaro mar mondo mi othich oko yiero mar jatend piny Kenya moyier William Ruto kaluwore ni okenge kata mna chike nokolu makare e kinde mag yiero. John Njoroge Kamau jal mogik bende nitiere kanyo ka bende en bende odwaro ni doho othich oko yiero mar jatend piny Kenya moyier ka bende wacho ni ng'ukni nobedi e chenro makamano. Piny kanyo bende jatend piny Kenya moyier dwaro mare mar thicho oko mar mondo mi doho maduong' mogik e pachoka othich oko commissioners mag IBC 4 e bura makamano bende koro nothich oko ka bende commissioners makamano biro bedo kariwore e bura. King'iyo pek mar wach oboke kae piny mar wach kaka tono ondik kanyo kaka jalup ker temo lieko weche mabende wuok kanyo inano ka japiny bende rito winjo ni to adiera mar wachne kuom commissioners 4 manopogre paro gi jakomgi Wafula Chebukati bro gik nade nikech gin bende magiting'o pek mar wache e doho mapachoka mar Supreme Court. Koro Nyakwara Mugajuang kaluwore gi jong'ad bura mane doho maduong' mogik gimbe giwacho ni commissioners 4 mag IBC mabende ne obalo gi jowetegi adek gin bende sigana margi ber ka bende iwinjo e nyim doho maduong'. William Ruto bende nadwaro mar mondo mi othich oko Attorney General mapachoka mano Kihara Kariuki mar mondo mi kikoriwre e bura makamano. Mano bende nwaneno ka doho maduong' mogik kinde mage bende nothicho oko wach makamago jong'ad bura mag doho maduong' mogik. Fadhi nyime it gazeti mar 6 gi 7 pod gin mana weche mag doho. It gazeti mar 6 to koro nyiso mana tipo ang'o mana timore seche mabende bura kata napoko chako. Ineno kanyo tipo mabende gichiwo en mar Attorney General machon Githu Muigai ka bende nodonjo to nodonjo gi ogudu moro mabende dhongere luongo ni Fedora. Kineno kata kaka achiel kuom joma ne oting'o bandera mar Roots Party be nodonjo. Ji nodonjo gi styles mopogore e Supreme Court odiochieng' manyoro ka bende
mano Githu Muigai mabende nosedhi yweyo kaka Attorney General ma pacho ka. Ineno ka nodonjo kanyo ka bende bura mochalo kamano chakruok mar nochakre odiochieng' manyoro oyanga kendo rito nitie gi duoko mathoth mabende japiny rito winjo ni to kawuono ang'o ma gidhi miyo pek mar wach e do ma pacho ka. Jandiko ma Standard bende wacho kaka odiochieng' manyore gini ma en bura mokwongo mar Martha Koome jang'ad bura maduong' e pacho ka mar winjo ng'ur ahinya ahinya lemo mar tend piny Kenya. En bende odiochieng' manyoro kaluwore kata mana kanineno kata mana bura makamano kana dhi nyime e doho maduong' mogik. Martha Koome bende en bende kanodonjo kacha iwacho ni nomor okinde mabende samoro ng'eno kinde mabende na ochung'ne kweth ka kweth ni chung kacha tiwacho nyingi tiwacho ni chung ne ng'ani nitiere moko mabende waseng'eyogi kata mana kuom thuolo malach na gichung' kacha to wigi wil gi wacho nyingegi. Martha Koome wacho ni nyis jopiny nyingi mondo ng'e kata mana kin senior counsel. Pek mar wach king'iyo kanyo en ni kes mabende ni e court kata e doho ma pacho ka en kes mabende king'iyo Martha Koome mae kes mare mokwongo e pacho ka kata pek mar wach mabende odhi ting'o ne jo Kenya kotende gi duoko mano chiw mar yiero e kinde mokalo chien mar dwe achiel sani koro ng'eni koro ochopo dwe king'iyo mos erito jopiny kata jo Kenya malawo milion 50 rito biro winjo ni to telo mokwongo mar Martha Koome gi kes mabende ochwale mbele ne biro bedo nade e giko mar wach mar kes ni. Wach machielo mabende aneno ka omi pek e iti gazet mar 7 mar The Standard en kaluwore gi dwach ni ywaruok e kinde mabende ng'a ochung'ne ng'a IEBC ka mano ywaruok mabende okinde mabende koro lieko nochung'ne IEBC na nitiere godo ka bende koro nagyiso Martha Koome mar mondo mi oresgi kata kamano jong'ad bura biro mag doho maduong' mogik e pacho ka ginto nagiwacho ni kik IEBC oriwre kodgi kata mana kik ketgi kata mana achiedh nade mabende gintiere godo nikech nitiere kweth ariyo ng'ado chung' ni IEBC nikech kineno commissioners manobalo mago commissioners 4 kotelnegi gi jalup jakoma mar IEBC Juliana Cherera gin bende na gintiere gi okinde duto te mabende wacho ni gin gibiro e lo IEBC to wantiere gi Githu Muigai mabende obiro ni en ochung' ne jakom mar IEBC gi IEBC. Pogruok omienjo king'iyo mos commissioner mar IEBC onego bedie achiel mar ji 7 to pogruok mabende neno kako bede kineno ito boke ka kind Wafula Chebukati ka achiel gi jalupne Juliana Cherera okelo mienjo maduong' e pacho ka nikech kakitemo lieko kinde biro bedo nade e do kaluwore gi kes mabende ni e nyim do mar Martha Koome. Yes. Kan winjo Paul Mwite achiel kuom okinde mabende ochung'ne kweth koro giluongore ni majority gi minority. Paul Mwite nacho ni ochung'ne jo majority mano kinde 4 kotelnegi gi Cherera. Nowacho ni kaluwore gi Paul Mwite en mano wacho ni gin kaluwore ni majority e IEBC ka gin manego bed ni kiketo negi kata mana imiyogi pek mar mondo mi represent IEBC ko kamano odiochieng' manyoro kata mana kaluwore gi Martha Koome notieko kowacho ni IEBC kotelnegi gi Githu Muigai ema nego bed ni kata mana gichung'ne kweth mar IEBC kata kamano nagiwacho ni okinde kata mana commissioners mamoko kotelnegi gi Cherera gin ginyalo yudo kata mana okinde mamoko mabende biro chung'negi koro e lo IEBC biro bedo Githu Muigai gi okinde mamoko. Pogruok pod bro neno pod warito neno ni to pek mar wach kae mabende kakineno pogruok ero nitiere kinda jo mabende iwacho ni kuom Juliana Cherera ka achiel gi IEBC pogruok nitiere ng'ama ni koni nitiere ng'ama ni koni koro jo Kenya rito neno ni to kes masani no chwal gi Azimio ne nikech mae chuny pek mar wach bro gik nade to edoka joma gi madhi chung ne IEBC e kind ji ariyo Juliana Cherera kaka jalup jakom Wafula Chebukati. Anam kopogre gi weche mag doho mabende ang'eni chakre saa 3 mar okinyi gibiro bedo ka gichako yalo bura makamano. Adwan wadonjo weche mag siasa matin kaluwore gi yiero madundo mabende notim kuonde 8. Kaunti ma Mombasa, kaunti ma Kakamega duto te Azimio norieny mano bang' kana
Fernandez Baraza emakoro en governor moyier e county baka Kakamega e county ma Mombasa nono kanya Abdul Somad Nasir mabende nochung kod duond bura mar ODM bende noyudo loch makamano kata mana e kombe ang'wen mago mag od bura mabende notim kata mana yiero manonyocha bende aneno ka Azimio bende orenya inya kaluore gi duond bura mar KUPS mano duond bura mar governor machon e county mar West Pokot mungere kaka John Lunyangapuo koro nene loch mar Azimio to siasa mabende nigoyo ka ni kwan dhi medore e od bura maduong' ma pacho ka koso oyo ahinya mar Azimio king'iyo pek mar wach mar kuom mor gilo mano omako joera mag Azimio kind counties ariyo Western kachiel gi Coastal iyudo ka Kakamega kocha Fernandez Baraza no yudo kacha ombulu manyalo romo 1,192,929 mano bende kang'ama bende noluwe machiegni kacha ne en Cleophas Malala bende no yudo ombulu manyalo romo 1,159,508 mabende mano ne kelo atamalo 43 mar joma nowuok oko magoyo ombulu king'eyo ni joma bende no owuok oko manondikore ne ombulu county ma Kakamega ne gin dhano 844,551 ka bende iyudo ka weche thoth kabisa e kor gwenge ma Kakamega nikech en mor ne ODM gi Azimio mangima kachiel gi Coastal kachiel gi gwenge mag Dano to kata mano odiochieng' manyoro bende nwaneno achiel kuom jochung' mano e lemo mar Governor Cleophas Malala en bende nogoyo bade piny koyie gi loch kaka manya kora Ramogi Tv bende kar chung' od bura 4 bende yiero ma adundo ne otim e county mano ma West Pokot bende yiero no tim inyenye kar chung' od bura mano ma Kacheliba kachiel kod kar chung' od bura moro machiel mano mar Pokot South kama bende koro David Poxing noyombo mane kar chung' od bura ma Pokot South ka Lote jal mungere kaka Titus Lote noyombo Kacheliba mabende ing'eni duond bura mar KUPS nitiere e kweth mar Azimio KUPS en Kenya Union Party bende Poxing kanyo neno koyombo jal mabende nochung' kod chama kata duond bura mar UDA ka bende noloyo kod kwan mar ombulu 28,225 e thuolo mar namba 2 en Simon Kalekem mabende nochung' kod otiko mar UDA manoyudo kwan mar ombulu 15,298 ana madwaro mar mondo mwati gi gazeti mar 10 kapok wadhi Daily Nation nikech aneno ka saa ringo mapiyo Iti gazeti mar 10 nyakwa Ramogi Tv en siasa mar namba ahinya e od bura maduong' ma pacho ka kweth mane mantiere gi kwana moloyo jowadgi odiochieng' manyoro kaka tamna duoko makamago noselandi koro oseyangore ni kweth mano mar koro to nwach ni gin 50-50 nikech gilore matis nikech penjo mabende mienjo ka en ni dibedi ni duond bura mamoko manoriwore gi Kenya Kwanza kwan mag ombulu mabende nolut ni duond bura makamagi bende biro dhi ne Kenya Kwanza to bende kaluwore gi chik duond buche makamagi bende yene giwuok e kweth mabende na giwuoke moko kuom gi bende nowuok e kweth mar Azimio ka gidhi e kweth mamoko king'iyo mos nitiere ma bende jopiny osebedo ko goye ouma piny kata wuoye mopogore opogore aneno ka itoboke mar 10 kata gitemo keto e od bura nitiere king'iyo jo od bura monego bed ni yiero gin 290 ka bende women representative kata nyidendi mabende ochung' e od buche 47 ma pacho ka mano 47 kaachiel gi 12 mabende ogwel gi duond buche mopogore opogore king'iyo kanyo odier mar Azimio kaachiel gi Kenya Kwanza king'iyo ni Azimio nigi kombe manyalo romo 163 ka Kenya Kwanza nigi 162 matieni yombruok nitiere kanyo mar ng'at achiel kende momiyo ni koro wacho ni en 50-50 jomage madhi bedo minority gi majority nyaka sani Azimio nigi kwan mag jod bura 163 Kenya Kwanza neno kanyo gintiere gi 162 kata kamano king'iyo kwana mag senators mabende oseyier nyaka gi sani ka bende girito chamo muma aneno ka Kenya Kwanza loyo Azimio gi kwan mag senators Kenya Kwanza nigi 24 Azimio nitiere gi 22 nyaka sani bende par ni nitiere duond buche mopogore opogore mabende oseriwore gi Kenya Kwanza koriwo duond bura mar UDM nyaka sani kana giriwore gi Kenya Kwanza par ni gintiere gi jood bura kata moyier abiriyo mano mar Kingi gin gadek
MCC nitiere gariyo, UPIA ariyo, NAP Kenya achiel, MDG achiel. Noneno David Ochieng mawuok Ugenya bende nodhi oriwore gi kweth mar Kenya Kwanza, wach ma bende osebedo kata mana ka kelo ich wang' ahinya ne joluto ombulu mawuok e gwenge mag Ugenya e kaunti ma Siaya. Pogruok no king'iyo kata ODM bende nigi dhano mathoth 73 ka WMD mano bende duond bura ma bende nitiere e Azimio kanyo nigi 21 ka Jubilee nigi 24, DAP Kenya nigi ji 5, KANU 5, NOP bende nigi ng'ato achiel, UDM ji 6 mano e duond bura kata party mar Azimio ka. UPIA nigi ji 2 ka UPA nigi ng'ato achiel, GDPK nigi ng'ato achiel ka na NAPK nigi ng'ato achiel ka gi KUP be nigi ji 2 kanyo ka bende king'iyo women representative ma bende gin dhano 20 ko ineno ka nitiere okete oboke kae kind kweth mag Azimio. Kok mano anama dwaro mar mondo mi wang'ia ne gazet mar Daily Nation. Dong waselidho negi ponono ni gazet mar The Standard wan morgi wan gidhi e chiro mar mondo mi ginyiew. Nikech sa ringonwa mapiyo, we wadonja ne The Daily Nation, wang'ia ni Daily Nation nitiere gi ang'o. Fund wach ma bende aneno kochiwe Daily Nation en rakruok e doho, yuto gi lal mosebedo nyaka sani. Ka bende thoth weche ma bende nitiere kata ne Daily Nation gin mana moko ma bende nwaselero ni Standard. Adaro mana ng'iyo moko kuom okenge ma bende nokwalero. Jal moro no mak kendo odiochieng' manyoro, iti gazet mar 2. Jal makama ong'ere kaka Julius Kamau. To Julius Kamau ni en activist. Momba bendo ng'ere gi dholuo kaka okedo ne ratiro mag oganda. To en osebed kata mana kimake, kata mana Supreme Court kende. Kinde mathoth, kinde ka kinde en odhi to odiochieng' manyoro kata mana kanimake, en notero ng'anyo kata mana e nyim doho maduong' mogik. Ineno kobila kanyo omake mafuanda kanyo. King'iyo jalne bende umbe nitiere ka kineno ka bende no ene doho ma pacho ka Supreme Court kama bende oketo obila gi rakruok mapek ma bende ne nitiere koko ma bende iyudo ko obila bende norakre kode kotenre gi dwar chik ma bende dwar mondo kete kamita e bura ma bende notere e Supreme Court gi duond bura mar Azimio. Ka bende neno kanyo en activities kako neno temo wach kanjere ked ratich mar oganda. Koro ng'eni penjo bende thoth ma bende japiny bende bro yudo boke ne bende mondo temano ng'iane ni chalo nade nikech wan walidhi alidha. Adwa ni wang'i it gazet mar 10 nikech weche mamoko mantiere kanyo gin moko ma bende nwasenyiso gi it gazet mar The Standard. It gazet mar 10 wang'e ni jod bura moyiere pacho ka girito mar chamo muma nyaka sani nitiere kata mana induction ma bende osebed kata mana kitimonegi juma mokalo nwaneno ka nitimonegi itero gi aluora mar od bura maduong' mar mondo mi ging'e gik ma gitimo. Nyaka sani koro jod bura moyiere pacho ka manyien gintiere gi mor kendo gintiere gi hawi mana kaka nyawadwa Volta Nyambaga jawacho ga pile. Koro medical covers magegi gisani oriw e weche mag maundu gi njore ponono ni gibro yudo hinyruok mano motudre gi weche mag maundu gi njore ibro bed kata mana ka ithiedho gi medical covers. King'iyo kata mana weche mag njore gi maundu, medical cover ma bende ochiwnegi en mar siling $1.65 inpatient kata mana kapo nono ni jod bura makamago irwako kata mana e kar od thieth irwako gi wards. Anyuola ka nyuola ochiwnegi $1,10,000. Ineno outpatient idhi osiptal tiwuok siling $300,000. Maternity mano ponono ni gintiere gi min utegi ma bende biro bedo kata mana kapek ka gidhi konyore kacha, maternity ochiwnegi siling $150,000. Waneno dental cover ponono ni gintiere gi achiedh nade lakgi ochiwnegi cover kanyo mar siling $100,000 kanyakla gi achiedh nade mag wang' siling $100,000. En mor ne jod bura ma bende dhi chamo muma kinde mabiro nikech king'iyo bende pesa ma bende okete oboke ka iyudo ka en pesa ma kore lache. Ka bende ng'iyo kanyo iyudo ka pes ma bende ogoka iyudo ka akiana bedo jod bura chal gima dhi konyo jomoko e od bura kanyo nikech nitiere yuto kanyo mathoth king'iyo boke kanyo kaka otem goro omenda makor gi lach kopogore. Anamadani watek gito boke mar 17 dibed ni legacy mano mar anyuola mar Moi dibed ni orumo.
Naneno Raymond Moi mabende ni geno ni koro biro ting'o malo legacy mar Moi mano it gazet mar 12. Raymond Moi bende nolo e kar chung'od bura mar Ungai mantiere e county Nakuru. Bende wang'eni owadgi matin mong'ere kaka Gideon Moi bende nolo e kom mar Senate e county ma Baringo. Mitantiere wach moro mogik kapok watieko chenro mar gazet. King'iyo kanyo itoboke mar 12 kanyo end of Moi legacy. Debed ni malingling liekore ni Raymond Moi kachiel gi Gideon Moi umbgi orume siasa kamano ujo ka Moi. To chal ka gima umbgi nyalo bedo norumo nikech sani koro onge ng'ata achiel, onge e odno onge ng'ata ma sani koro nitiere umbe peke siasa kakata inyalo wacho ni siasa kae ogere to gin gi lal e siasa mabende kata yiero mabende notim e kinde mokalo ka. Wach machielo manyako Ramogi Tv kada mna kopogore gi weche mag siasa mabende anyalo medo paro ni ene ponono ni intiere gi nyamburko mari iwuona. Bende sani nego bede ni imanyo digital number plate manya sani mabende aneno komi pek e it gazet mar 20 mar The Standard. Mano wiye nok nyal wil godo. Kabine jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Fred Matiang'i bende koro ochiwo thuolo mar dweche 18 mar mondo mi iyud number plates manyasani mag digital nikech mano bende biro konyi ahinya ponono nyamburko mari biro kwala tracking kata mna timo nonro mare biro bedo mayot. Ka bende number plates mag digital makamago ibiro bede ka ichiwo chakre chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 10 mar higani. Seche mabende ikawo number plates makamago ibiro dwar mar mondo mi ichul omenda maromo siling 3,000 mar mondo mi chiwni number plates makamago. Intere gi thuolo chakre chieng' tarik 1 mabende ibiro bed ka ichiwogi mano mar dwe mar 10 nyaka ikinde thuolo mar dweche 18 mabiro mar mondo mi iyud digital number plate. Koro ibiro somo kata na gazet mar mondo mi ifuon wach mathoth kaluwore gi okang' makamano. Anno ka sakoro semayo wang' wadaher mar mondo wadhi nyime gi lidho gazet wach ni mogik ne nyako Ramogi Tv mabende ni kinde sani. Rokamano nyiko Ramogi Tv en gazet mar Standard wan game saka kachiel gi Daily Nation ibende nyalo yudo thuolo mar mondo ikaw sachi mondo isom ing'ia nende chalo nade kata fuond weche mabende okete oboke ka chalo nade oboke mar Standard kachiel gi Daily Nation ibende yud thuolo mondo isom kiyudo sa agoni erokamano kuom keto nyaka kete TV mar Ramogi kachiel gi kwende mabende wayudre e Facebook inyalo nenowa achiel kachiel kacha mabende inyalo yudo thuolo makende mondo isom oboke mari kaka jawinjo. Kale banami imbe nagoni erokamano kuom mondo e nonro mar gazet okinyi makawuone TV mar Ramogi. Erokamano. Mana kaka pile nyako Ramogi Tv ponono ni okidi idonjo kata mno kiyawo TV di kwa tieko nonro mar gazet. Inyalo yudo nonro mar gazet makama kiyawo YouTube marwa no bedo recorded kanyo. Bende mbui mar Facebook wantiere achiel kachiel nyalo mar mondo mi dhi kanyo mar mondo mi ine nonro mar gazet chakre tiende. Kwa kamano gi kanyo makelo e giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono gazet momori e kit The Standard gi Daily Nation idhi chiro mar mondo mi inyiew. Mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ong'aw. Mabiro en twak mokwongo e chenro mar Rupiny mabende aneno wakili osedonjo. Wakili Charles Ouma e mabende Cleophas Oluoch biro bedo ka twak godo thuond wach mabende gitwake en kaluwore gi ng'ur mabende dhi nyime duche makawuono e doho maduong' mogik e pacho ka. Oritur masane. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit.
E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mane Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum. To ok thum athuma. Thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic. Mana e ngoma wake. Pile pile kik bai kata matin. Ramogi Juang wang'ni pok opogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluo korimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Man kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Enyewe jana tupenda sana mzingi. Imagine kupeana mnia juice wako mjamu, ateswe na anyurie juu ya mbogi. Man, kaa hiyo si love ni nini? Unajua ile siaka mimi naweza toka mtu akinishoni dedi juu ya watu. Jaribu kunishow hivyo uone. Ni viding to brejin. Enyewe ja, we ni mso. Unatupenda like nobody's business. Shikilia uzito. Dial *811 340# to get Lavia Ja. Oya orenya kwa Ramogi
Jwan kendo machiegni waduogo kendo kaka ne Sharon osewacho kotieko gazet okinyi ma kawuono kod jafwambo Caleb Anam koro wantiere kae mar nono kendo warangi gigi mosebedo katimore ahinya mago ng'eto mag bura mopogore opogore manolandi ayanga odiochieng' manyoro kod jogo duto mantiere do maduong' mogik ma pacho kamano midendo ni Supreme Court mano kotele kod ogaye margi mano Martha Koome kachiel kod jong'ad bura mamoko auchiel giduto gin 7 bura man kacha en achiel bura machielo mane nitie nowit oko mano mar Moses Kuria mane koro wacho lwet Raila Odinga gilange bende ok ler kata ka gichopo e doho mondo mi gikwed duoko manolando William Ruto kaka jatend piny moyier mano tok yiero mar tarik 9 dwe mar 8 mabende koro rumo tarik 15 dwe mar 8 ne olando duoko makamano mano keto William Ruto kaka jatend piny moyier nyakoro Ramogi Jwang Michael Mathoth darango okinyi ma kawuono ka chike moko bende kata dwaro mag doho maduong' mogik e pacho ka mano golo odiochieng' manyoro gin mago makoro nyaka sani gik moko nyalo bedo ni timore ka gi kacha kata kamano gigo duto mane ging'ado odiochieng' manyoro moting'o nyaka nuoyo kwano ombulu kuonde chung' od bura mopogore opogore mano mantiere counties adek kirango kuonde luto ombulu maromo 15 kowuok kuom 7 counties 7 mane dwaro nyaka counties 3 en ang'o ma ne otimore karango kanyo county no mantiere county ma Kiambu county ma Nyandarua county no ma Nandi kachiel kod county no bende onyacho mar 4 kanyo nitiere county no ma Bomet gidhi chalo e yo mane mago duto bende warango kae bang' ndalo modong' kae ma winjo bura makamano chako odiochieng' ma kawuono odhi e yo mane arwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch Michael Mathoth wantiere kod jalony e wechego mag chike mondo mi yutwak makama achiel kachiel yudo e Facebook marwa YouTube marwa mar Ramogi TV mondo yudwa achiel kachiel Citizen Digital App bende inyalo mana donje kidonjo kanyo tiyudowa achiel kachiel kae tibedo kod ng'eyo ni gik mage matimore alworawa arwakni machiegni sani nyaka sadek sama ng'oteri achiel kachiel nyaka e doho maduong' mogik pacho ka kama odiochieng' ma kawuono tarik 31 winjo ng'ur makamano chako okinde osiketo oko kendo gintiere kacha e lang' gi duto kendo idhi winjgi ka gidhi bedo gi penjo magibayo ka gi kacha hawa kelo mago duto achiel kachiel e Ramogi TV antiere ka kokil kama loka mabende en japuonj nitie jogo mopuonjo mantiere sekta ni mag chike kata ka girango kinde mopogore opogore wantiere kod okil kama loka Charles Ouma machiegni erokamano Cleophas thuolo machielo ma yudo mara twak Ramogi TV kotenre kod ng'ur makamagi mosebed kichwale do nyaka sani kisewinjo kaka gidhi duoko mogol iwacho ni nitiere ng'ur mokwongo mano chwal mago petitions nitiere kuong'ruok mano chwal mago affidavits man kanyo bang' mago bende nitiere jogo mochwalo ng'ur mamoko rejoinder man kacha kaeto bang'e bende do waduogo winjo kochiwo kaka ibiro luw chenro mopogore opogore do jomage mabiro bedo ka loso inyalo keto ikruok mar do e yo machalo nade mano kwa riwo nyaka gigo mano timore odiochieng' manyoro manena odiochieng' mane koro iko weche mogik ka pok ochak winja ng'ur makamagi erokamano mokwongo anyalo wacho ni do temo matek nikech kaluwore gi thuolo mantie magitime gigi te makatibo miyogi en ndalo matin kabisa bas kaluwore gi weche bende mane ji okelo joma nodonjo gi joma nodonjni kod jogo bende ma wacha ni wabende awanie gi wach moro matin gikelo weche mathoth koro mondo doho nende osom gigo te yud kaka ginyalo tabure yo mayot kaka nyo gitimo nyoro ananeno ni gitiyo maber kendo kaluwore gi gik manyo gindiko weche magiparo ni koro ema ibiro non weche chiko manyo giketo ka kacha be naneno ka giyude maler kata wan joma somo gik ma ji nodonjo gogo to kod duoko manobetie waneno ni doho oyudo maber penjo monego bed ni penjo sama kes koro idhi tani e kinde ma gigi te timore nochak kacha giwito oko ng'uru mopogore opogore gi kwayo mane ni kacha ma en ikruok makare ne bura michako winj kawuono yes to ing'eni ni ng'ur manowito oko cha nowite oko nikech doho ne wacho ni en ng'ur ma ok onego bed ni kelo kes kaile mane nitie kanyo no nitie kuonde minyalo tere kapo nono ni pod en gi wach nitie kot moko manyalo winjo weche nego to doho nyo neno ni mondo giwinj wach neno gibiro ketho sa
ka giyalo gik ma ok bi konyo bura manende okelie ko sani. Koro kanyo gitiyo maber. Ka nyoro waloso kod okinde moko mane wantiere go e studio. Wach mane gitemo miyo pek. Iwacho ni ka bura ma kamae, iwacho doho maduong' mogik ni en achiel ma kosegolo ng'eto mare to mane ng'eto mogik. Thuolo po nitiere mar Moses Kuria kaka ne achiel kuom iwacho ni en mano chwalo ng'ur ma kamano. Kano chwalo ng'ur ma kamano bende ni thuolo machielo mara chwale kata doho mantiere kidieny moro ma piny. Wacho doho maduong' mogik ma Supreme nitiere maka mantiere piny kacha ma joma moko nyalo chopo mondo chwal ng'ur ma kamano. Onyalo chako manyien kaluwore gi kaka nyo ng'ade cha. Doho nyoko wacho ni gik mowacho go gin adiera. Gima doho no wacho no ni en kama dhiye no ok en kama onego bendi iwinje kes kimono. Koro kapo nono ni en gi dwaro to nyalo chako manyien e doho mamoko manitiego. Onyalo to nyalo bedo ni nokia gigi nikech ko wacho ni ng'ato kochulo wacho ni security nitiere kacha maromo $1,000,000 ikele ng'ur mag jogo machwalo mana ng'ur mag duoko jogo makwedo duoko mar yiero mar 10 piny Kenya. Kom makama ka ng'ato chwalo ng'ur makama nyalo bedo nitiere okinde mane otugo kode koso de jok makoro komiye paro maler mano miyo gik makama otimore nikech jo Kenya moko bende manyalo bukre gik makama otimore piny kucho wakel gi doho mamalo nikech koro en ng'ur mar content piny Kenya. Ya ok anyalo wacho no kinde ne kia gima timo. Okinde to joma riek mipuonjo go joma riek jomosomo to e weche madhi e doho ka nitie mang'eny mokinde kelo to doho tamre. Kata mana joma sani odong. Nitie kwayo moko ma gibenyo giketo to doho wacho ni mago ok nyal timre kae. Ebe gitamre. Koro kata mar Kuria no bendo nego wane mana kamano. Ni okinde ne be ne para ni doho nigi teko mar winjo kes neno. To nenore ni ne gitimo makosa kaluwore gi kaka ne ong'ade nok gisomo sheria maber. To wach sheria ma Kenya gi to tijgi tek ga. Ok inyal ga wacho nini ming'eye nikech nitie mang'eny ma dhige doho kanyo ma samoro kawuono ng'ade kama kinyo ng'ade mopogore. Ok ine kaka koro wach mare affidavit moko mang'eny mane wacho norwak kanda ka sa osekalo ka. Kaluwore gi sheria mane nitie chon to doho ne do tamre gi te to nyoro to nyineno ka giyie. Koro kata na mar Kuria ni bende ok inyal gang'e ahinya koro itema itero kwayo to kwayo kitero to doho nyalo ga yie bende doho nyalo ga tamre to kanyalo wacho ni okinde mag Kuria nyoko ng'e gima timo negi gere tema margi kaka nyalre kaluwore gi sombgi inyalo yie ni kata inyalo tami e duto kamana kako timore weche go mag chike to koro kono ane kai wacho kani nitiere lead file kaito nitie moko makowe ng'ato nyalo penjre ni kuom ji 8 makoro donga wacho ni jogo mano chwalo ng'ur madito mantiere kanyo ka giromo kanyo 8 koro nitie file achiel makoro jogi wacho ni madhi bedo maduong' makoro modong'i koro sere asera kata kodhi ne walose ma bende thuolo mokalo ka nitiere mana Ramogi TV ka lerne mana oganda kendo mano tiende ni girango mana wach achiel momipek kaito modong' mane bathe sire koso ma en mana ng'at achiel kuom jogi mano chwalo ng'ur emirango wach mano chwalo kacha ni mane man gimbi nikech kirango petition kata ng'ur mar Raila Odinga kod Martha Karua emane nigi kwan mamalo mag oboke kendo ne nitiere kod ito oboke maromo 45 mano luwe kacha nitiere man gi 27 nitie man gi 20 gino kuma gintiere moko bende nigi ito oboke matin ahinya mane ing'iang'o mondo mi oket achiel obed kaka lead file mantiere kanyo mamoko dhi bedo kaluwo. Onge petition manigi pek molo mamoko. Kata bed gi ite mathoth kata moro bed gi matin. Kata bed na ite achiel kende. Gigo romre. Nikech petition go duto gima gidwaro en ni mondo oketh lendo ma Chebukati notimo cha. Koro kata kikelo oboke ite achiel kata kikelo 1,000 gima duong' en kwayo ma in go. To ka jodo yiero petition number 5 ni mano emobed file maduong', mano gima gitimo pile. Ok nyis ni mano nigi pek molo mamoko, ena ni nyaka yier achiel. Ok ginyal yiero gite. Nyok ginyalo kawo mora mora. Kata sama nyok gikawe no nyok giwacho ni mae ma waneno nitie gi pek molo mamoko. Lakini kaluwore gi kako bet kanyo ging'iyo interest mar joma nokelo kwayo.
tibiro yudo ni petition number 5 emokel gi ng'at mane en candidate yiero no. Mamoko go okel gi jomoko ma bende chiko yie ni mondo okel kwayo, lakini gin to nok gin candidate. Kora paro ni kanye manende omiyo doho neno ni kae magiketie pek mondo mae magichak go ng'at mane en candidate ni. Wawinj wachne bas bende wawinj wach mar jomamoko ma bende chiko yie ni mondo okel kwayo. Mamage jogo mochopo kacha mondo mi osira kwayo maduong' mantiere kacha mano chwal kod Raila Odinga kod Martha Karua. Be ok anyalo wacho ni gibiro siro. Gibende gikelo akela margi kigin. Makata bende ni mar Raila no kobiro to margi cha bende da gikelo akela. Koro an ok anyalo wacho ni gibiro siro. Gibende gikelo akela kwayo margi. Nena kwayo bende. Mana kaka Raila ne gikwayo mopogore opogore wadhi mana nyime. To wacho ma achiel kuom gigo mane wachne dhi rangi. Wacho ni bang' kano seranga ng'urgi duto kargi 8. Koro ntiere kama koro chopo makoro ikawo gigo machal mana wacho consolidation oketgi kendo oket kumoro achiel. Wacho ni points madhi 9 makoro oket kacha. Tielo mokwongo ni koro makoro bende neno ka IBC omechik omigi chik ni mondo giwuogi kendo gidhi girangi. Wacho ni supervised access. Wacho ni sama koro irango dag tich kacha mano mara IBC servers gi kacha obed supervised kama intie kacha ne rango ni gigi duto be notima iyo makare. Wacho ni trail jok mage mano donjo mage mano wuok jo mage mani gi oteku mar donjo kacha e dag tich kacha mondo rangi gigo mantiere kacha ma onyambe jok mani gi admin rights jok mantiere toke kacha backend kama ne achiel kuom gigo makoro rango ni idhi mipek ni bende nitiere ng'ukni moro amora mano bedo kaluwore koda lony manyasani manotigo e yore gi mag yiero. Okang' ma kama mar winjo tielo mara wacho ni mag yiero onyalo bedo e yo machalo nade. Weche mag lony kata teknoloji beno nodonjo e ng'uro mokalo ma higa mar 2017 nuoye kendo ka kendo achiel kuom gigo manomiyo wit ng'ur cha oko kaluwore ni nitiere moko manoket kata ni oganda mondo negi e mbui. Odhi bedo yo machalo nade mano kwachako gi mokwongo ang' odhi nyaka mar 9 kacha. E higa mar 2017 doho nowacho ni mondo jo IBC odhi oyaw servers magigo to kani ochopo sama koro iyawogie to nok giyawogi kaka doho nowacho. Ma achiel kuom gik manomiyo doho ma 2017 nowito yiero mar Uhuru ne en ni servers go nok oyaw kaka ne dwarore. Koro nyoro sama ne wach mar servers go chopo aparo ni neno wakili mar jo IBC Eric Gumbo kanyo penjo ni mondo ket ler nti servers gi yawo gi marom nadi iyawo gi masoma migo agawani to kijal kata ka okopi kose iyawo gi duto te. Be jaji le naola nyodwoko maler kabisa ni wang'ni kik utim makosa moro manotimo higa mar 2017 cha. Wang'ni server gi oyaw te manyiso ni agents mag jomodonjo to gi jomodonjni oyie biro gi jogi mosomo weche mag IT maberno bagi negi mora manie i server no onge kamo geng'nigi oyaw ni gigo te. Ma wang'ni ok dibedo ni server ni France to joma ni France oneno. Wang'ni wawinjo ni en na for the house ka. To moro bende nitie anniversary towers. Koro wach mar ni ji pod nindo cha wang'ni onge. Wang'ni kiyawe yawa kama intiere kaka. Ntie weche mathoth mabende wadatemo mondo mi warangi mana ka wadhi nyime. Wakoni nyakora mogi jwang' ni kadipo ni iwuok e ot kendo ipenjori ni ka iwuok e ot idhi neno chenro maka intiere kar kanyo. Nitie maling'ling mondo ging'e kapok oromo saa 3 gigo ma idhi mipek katwak maka chako kawuono igeno ni kar tich abich kar ngeso kanyo nego bed ni osetiegi nikech ka en nuoyo kwano ombulu kuonde mag luto ombulu mopogore opogore gin gi seche maromo 48 mano ka chik makamano no osegol kendo warito mano ma onego beni rumo kiny idhi time yo machalo nade. Nitiere weche mamoko bende mane omienjo kanyo jotelo kaachiel koda jogo wacho ni okinde mane ochopo e bura makamano odiochieng' manyoro mane giluongo ni pre-trial conference mane otimore nyoro mane nitiere Forodha House kanyo bende mane sub registry mara doho maduong' mogik. Nitiere gik mathoth mane gilose kaachiel koda
jogo mane ochopo kacha wacho ni jong'ad buche kare gi abiriyo ne nigi paro mopogore opogore ging'eto bende bane gichiwo. Sani wada mana tang'o ni kaka ne aduoka obedo maka gi kacha paro mane ogol gi okinde ma bende ne ochopo kacha. Wawinj gane kaka ne giloso achiel bang' nyawadgi gi paro maleo mane bende gichwalo. Wawinj gane kaka chal mar wach ne nitie nyoro. I've just been alerted by a senior counsel who is locked out, who should be in these proceedings. Senior counsel Paul Muite and counsel Ali Mansour for the IBC. I think it's a matter which is live before the court to make a determination whether they could be had. But they have filed papers and they ought to be left at least allowed in. The commissioners to IBC have not been disallowed. They were, as respondents, they are entitled to be present with their lawyers. Lady, probably I'm not understood, I've not been understood by the court. There are two factions of the IBC, so to speak. Both factions are allowed Much obliged. Participate in the proceedings Much obliged. with their lawyers. As far as I am concerned with ISA, as I indicated, we rely on a resolution by 4 of the 7 commissioners. We have stated in our pleadings that we are legitimately representing the Commission. Our colleagues have filed the pleadings on the basis of instructions, I believe, by the CEO, who we say the CEO implements instructions from the Commission. The Commission is a corporate entity. In the absence of consensus, decisions are by majority. It is not the work of the commissioners of IEBC, whether in majority or in minority, to procure any services. That flies totally in the face of the procurement law in this country. As we sit here now, the 4 who purport to have procured have committed a criminal offense. I burnt midnight oil, filed my response within time. Then comes the group of 4 commissioners. On 26th August, they have filed a response to the petition. They are filing this under the pretext they are respondents. They file a response. It is not a response. It is a new petition. Why can't all of them appear for the IBC? All the senior counsel can appear for IBC so that the court is richer with submissions from all parties, so that we hear the Chebukati faction and the Cherere faction, and I think the court then can make a good decision. It is not the business of the court to determine who represents the IBC in whichever formation. There is an internal issue which must be resolved by the IEBC, its commissioners, and other internal organs. The notice of appointment filed by ISA and company advocates is struck out. The 4 commissioners are at liberty to deploy and utilize the services of Senior Counsel Paul Muite and Isa Mansour advocate if they deem it necessary in this process. Mano kaka jodito loso kendo ne en kwayo mane nitie ka gi kacha kane ibayogi kuom mago kata kapok wadoge weche mamoko mantiere kacha motenore koda chike kata dwaro mado gigo magidhi rango point 9 mane warango kar kacha kuom mawinjo sani nitiere pogruok mane gimo chako nyenyore kane James Orengo chako loso kata kokono jong'ad buche mane ne kacha koro gikanyo ne nitiere grube ariyo
ya IBC kacha motelne kod Chebukati gi motelne kata kod Juliana Cherera men jalup Chebukati gini matimre kar kanyo Philomena Mwilu men jalup Ogai no mara do mapacho kae en jalup Martha Koome gino mwacho kanyo wacho ni mapogruok mantiere IBC mano wan kaka do waonge kod oteku mar wacho ni okil mane mabiro ka mondo chungne kweth machielo mar IBC ka kweth machielo bede nigi okindegi in kaka okil kani bedo oko tineno ka okinde weteni ni oko kata kendo iwacho ni chik mosomo tena achiel en kaka uwinje mopogore kose nang'o matimore kinyalo kete gigi maduto bino asenyo tomo jenda bende waneno kata ka ochiwo pache kotenore kod gigi te okay chik to en achiel lakini tijo kil ok en yalo bura ni ng'at moyalogo in yalo bura ni ng'ati koro sami some tisome e yo manyalo konyo ng'ati koro mane gima nyotimre kanyo ng'ato ka ng'ato somo chik kaluwore gi kaka chik no nyalo konyo ng'ate to doho nyong'ade maber nikech ing'e ni doho ka doho nitie teko ma chik omiye ka nitie pogruok kinde commissioners mag IBC to ng'ato dwa ng'e to koro ng'ama nyalo wuoyo gi duond IBC mano ok en wach ma doho mar Supreme Court nyalo ng'ado mani tere kate Constitutional Court kocha omiyo doho nyo ng'ado maber to sama nyo giwacho ni barua mane Isa Mansur okelo kawacho ni eni mochung' ni IBC koro wito oko gimomiyo nyo nyaka gitim mano en ni Isa Mansur nokoluwo ratiro maber mar biro kaka ng'ama ochung' ni IBC nikech sama nokelo barupe no noyudo ka Fred Ngatia not Ngatia Professor Githu Muigai to gi wakili Eric Gumbo noseketo duoko margi ka giwacho ni gichung' ni IBC koro kaluwore gi chike mag Kenya kidwa golo okil moro manendo osedonjo kanyo to nitie ratiro monegi lo migolego koro ratiro no ema Isa nokoluwo to koro mondo kik weche bedie mang'eny koro gima kot nyowacho ni wan barua manikelo kiwacho ni chungo ni IBC no mano ema wawito oko nikech ok iluwo ratiro monegi lo mar golo wakili wadu e kes wakili wadu kosetelo ni e kes to nitie ratiro monegi lo to Isa nokoluwo mano koro doho nyowacho wacha maber lakini kochopo kuom wacho ni to IBC to wacha ng'o kuom ng'ur mokel kani to nyo yienigi ni commissioners duto mag IBC nigi thuolo mar biro mondo giwach ni wan kaka wanene wan kaka IBC factions ariyogo temo wuoyo koro mar Chebukati bro wacho ni wan kaka IBC waneno ni ng'ur onego wite to faction mar Cherera bende biro wacho ni wan kaka IBC waneno ni ng'ur ni okelio maber koro doho ema biro ng'ado nikech ok en IBC ema ng'ado bura doho ema ng'ado emomiyo do nyogi ng'ado maber ni jogo duto weche ma gidwa wacho gibi giwacha wacha ka onge ng'ama geng'ogi mano e weche ma okinde gi obedo kata ka chwalo ka gi kacha yes kendo ka irango kweth mag commissioners ang'wen ma do jo wasungu ka wacho ni dissenting gimbe ne gitamore ni ok gina dissenting voices mag IBC wacho ni gin majority matiere kar kacha nikech kacha gintiere ang'wen kama gintiere kar kacha bedo ni gintiere god okindegi nikech kino Juliana Cherera ne kacha kod okil mare mano chwalo affidavit mare kata duoko mare kata kungruok mare ni gino mane otimore kacha noken gino maradieri kaluwore gi ma kamano bedo neno kacha ka Justus Nyang'ane kacha Francis Wanderi kod Irene Masit Professor Abdi Gulia kod Boya Molu kacha kod Chebukati bende chwalo magi gigi ka gichwalo Boya Molu kod Abdi Gulie kod mar Chebukati gin kaka commissioners gin giwegi koso gin kacha ka giloso elo IBC nikech mar gigi mar IBC chalo mana gima chal kirango kacha Professor Githu Muigai kata kirango Fred Ngatia bende kana temo penjo gi penjo mantie ka Professor Githu Muigai kochung kacha en bende ntiere lo Chebukati koso de timre yo machalo nade kene jako mar duol mochung kacha to yene duol wacho ni faction achiel ema koro nigi okinde ka IBC nigi okinde ang'wen to Chebukati nigi achiel mano keto gi yo machalo nade ochalo ka gima gin gi okinde mang'eny moloyo kweth machielo
To nyi neno ka doho nyoyie ni Isa Mansur to kod Paul Mwite mondo bedo medre e wi okinde moko ma commissioners moko ka bende noseyiero. Koro gibende nyo medgi ariyo moko. To medgi ariyo nikech ariyo ge mane giyiero. Ne bed ni gibiro kod 4 to giwacho ni wan jo IBC to nyi miyo gi amiya maromre. Koro ena ni gine mane giketo ariyo go. To ne bed ni giketo 4 to doho nyoyie na 4 go bende. Koro kanyalo wacho ni nitie jomo mi mang'eny moloyo ng'ato ka ng'ato mi mana manobiro go kaluwore gi maximum mane koto keto cha. To onge gimoro ni jogi jo IBC to joko jo IBC doho nyotamre wacho no. Doho nyowacho ni weche duto moa ka IBC gibiro winjo. Pok giwacho ni koni mwakete pek koche mwakete pek. Be pok giwacho ni ng'ane ne manyalo wuoyo gi duond IBC to ng'ane tok nyal. Koro kata mana commissioners 4 gi ka giwacho ni wawuoyo gi duond IBC to doho bona winjo wachgi. Adeka bende ko wacho kamano gibende doho bona winjo wachgi. To ka doho si winjo weche go te ingeni ok en gima giwacho ema dhi miyo kot ng'ad bura ni wito case kata ok wit case. Kot nyalo tamre petition kata bende na IBC duto biro wacho ni ne watimo marach. Kot pod nigi thuolo mar ng'iyo kaka gino notimre bi giwacho ni kata ko wacho kamano to pod waneno ni kura notim maber. Nikech ok ene ka joma noloyo gin giwacho ni kura tim maber. Koro kata bende ni IBC duto biro wacho ni ok otime maber to pod kot nyaka nona maber. Koro gima duong' monego jing'e ni onge faction moro manigi teko moloyo the other one. Mane manyalo wacho. Imake mana gikanyo koro mege jwang dakika achiel rom sa 2 mar okinyi kama kawo yo mokwongo ka waduogo twak pontiere ka wadarango ni mamoko 9 wasewacho achiel modong' 8 gi gin mage. Form 34 entiere ka iwacho ni choro nyime yiero kom governor e counties 2 Mombasa kod Kakamega kaachiel kod kuonde chung' bura mopogore opogore kendo giduto kuonde madhi 8. En ang'o momiyo mano notimore? Bende entiere gi pek moro amora e duoko moro amora mane ochopo. Sa 2 mar okinyi kora mege jwang ochopo. Nyinga Cleophas Luoch, main Ramogi TV, yiero mar Kenya higa mar 2022 wakaw yo mokwongo kik idhi mabor. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dhongere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Gata sim tupo site. Piga lukukula wa achapi. Wa achapi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba mani nyote kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekam na mezubana na chekia kisibari mambaru mekam na meja. Miel manyasani. Wasunge kando hapa ni kudensi. Kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana Ramogi TV. Niliitwa Githeriman 27 State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen.
Citizen Digital. Ne wasingo nini waka mana ywe madundo wasekawe kendo koro duogo twak dhi nyime twak en mano mara ni bura koro nie doho koro sechopo e doho ang'o matimore kendo kosechopo e doho kacha ichak winje paro maleu dhi chopo kacha kineno kaka Professor Tom Onjenda gende wache kacha ne kring krum wacho the politics moro magichopo kacha kizungu be ginyalo Ei budho. Oket budho bed mamit. Budho bed mamit. To ok nitie wach moro malich ahinya kanyo. Be nigi wuoya kama kawaida to bende ok dwa neno mit mar budho. Donge. Koro kisungu no to ber. Kisungu nyaka jiwach. Ber wacho ni en mana roiko. Kaka wacho ni en mana michuzi. Iwacho medo mana mit dhadhu e kanyo ka imedo mana sudo. Nitiere weche mamoko mabende omienjo kanyo. Ne wawinjo ka Fred Ngati ne loso chwalo ng'ur kata kuongruok mane koro commissioners ang'wen mag IBC ochwalo mano Irene Masit, Francis Wanderi, Jalup Chebukati, Juliana Cherera kod Justus Nyang'aya tarik 26 dwe ni mara 8 kane gichopo kata kendo ne gichwalo ng'ur margi ka giwacho kanyo ni yiero ni kata duoko mane Chebukati nikech gima chalre gigi duto magi ang'wen gi duto giwacho Chebukati nochung' kata kende ochalo ng'ama ne timo gigi kende kendo gidok chien kendo girango ni kochopo kar goyo chapa buk mano tingo mano form 34A nogole di ariyo to ne okopenjgi owacho ni are kacha en gima luongo ni one man show mane gineno kacha kuom Chebukati giwacho kacha ni magi ng'ur mano Fred Ngati kane loso odiochieng' manyoro mano okil mochung' ne bende mano respondent number 9 mano kinyalo range kanyo man William Ruto jatend piny moyier gigi matiere kar kacha kolero gi kendo wacho ni magi koro ok gin kata affidavit ok gin kata kuongruok magi nyiso ni magi gin ng'ur manyien petition manyien ma koko donjo kacha iwinjo koloso maketi bedo e yo machalo nade bende ne gin kod ng'eyo koso en gimoro mano tim gi ng'wech ahinya ni kinde ochopo makoro nyaka to watim kama nyaka chwal duokowa nyaka chwal kuongruok mopogore opogore. Okay, mokwongo nyoro doho nyowacho ni koro sani ka wawuoyo kuom bura no to kik wadonji matut ahinya e yo moro ma ginyalo wacho ni koro wachal ka gima wan modwa ng'ado bura e media oko ka koro kwa bidonje matut ahinya mana ayo wacho na wiye wigi luor wacho wiye kamano to gimanyo Fred Ngati wacho no mano pache gimanyo wacho maduong' en ni duoko moduoko ni osiro mana ng'ur manokel cha to e chik kae ok ochuno ni kiduoko ng'uro to ni nyaka iping onge chik moro mawacho ni nyaka iping inyalo duoko ng'ur kiyie kodonji ni e court inyalo biro tiwacho ni gimodonjo nago no ayie koro mane gima commissioners ang'wen gi bende ne wacho gine gibiro to giwacho ni wayie makosa ne ok otimore maber kaka nobedi koro gin gi haki mar timo mano koro kinyalo wacho ni gima gikelo no ni en petition moro pod en duoko kaluwore gi sheria nikech sheria oyieni mondo kibiro e court kanyo to kanitie kama no kidhiye maber to chik dwaro ni mondo iyie emomiyo iwacho ni independent okibiro kanyo mondo isir koni kata isir kocha kama nitime maber onego iwach ni kane watimo maber to kama nitime marach to onego iyie ni kanyo to nok wadhiye maber koro an joma nyalo neno ni ok dhi maber gin joma biro ka giparo ni tijgi en biro konyo joma donjni kata joma donjo gimonego gitim en biro wacho ni to notimore nadi adiera manitie emonego giwach commission ok onego bed ni dok ni konchiel onego bed ni giwacho adiera mane nitie koro ka in commissioner tineno kamoro ma nok odhi maber to chik oyie ni wacho ni kanyo nok odhi maber emomiyo doho nyowacho ni wawinj weche jogi te jomoko wacho ni nodhi maber jomoko nowacho ni ok odhi maber koro ok wanyal geng'o ng'ato mane manitie mana kiwacho ni bende kik wadonje i ahinya nikech penjo mana dhi penji kendo ni koro kose wache ni commission kantie jok wacho nodhi maber notere marach to koro ipenjo kanyo ni bende notim yiero moro ma oganda nyalo bedo gi yiego mano wacho ni ang' wadonji i ahinya to kata kamano wapenji wach mar duoko
ng'ur ng'ana ng'ata nigi thuolo mar duoke inya duoke nade inya duoke yor andika kaka no aneno ka ondike ni kos nyalo wuok oko ti wuok gi oganda kalure gi ng'ur mano chwala no ka tuju ne uloso akia kano bedo gandika mora mora mochwala e do pokwane ne kendo ka wayude to dhi bedo mana kode karka kata luongo mana jofwambo to loso kalure gi gino mane chiel kuom commissioners kata commissioners mantiere kweth machielo koro manya wacho kweth mara IBC irango Chebukati kachiel kod Boya Molu kod Professor Abdi Gulie loso wuoko kendo loso kachiel kod akete andike mane machiko yie koso chiko yie ne giduto be nyalo ti kodgi mowacho oko moko ndik boteri e doho dok tiyo meso ne kata duoko to chalo mana kanono mani timo nono kati gol mana CCTV footage manowacho dien gogo kapok orwak gi e doho to doho ok nyal tiyo kodgi to nyoro doho nyose wacho ni sani koro onge gimoro manyien mikelo manyiso ni kata bina ni en kodgi sani to ok onyal kelo gi bendo ok ginyal tiyo koro kane ng'ato dwaro ni mondo ti gi weche manowacho go to sama nyogi keto duoko gi cha to nyone go beni gikelo gi to sani to koro ok nyal kelgi to bende ok ginyal tiyo sani koro chal ka gima wadoke e gino manotimore e yiero mar higa 2013 mano e dono mane ogai mar doho ne en William Mutunga ka ne ochopo giko niwacho ni nitie neno mane kinde ka ne en kod nikech higa mar 2017 to ne en NASA kod ka nitiere kar kacha neno mathoth koro ne biro ka oselore nyabedo ni manya bedo chal mar gimachielo bende madhi bedo ni nuoyore kendo ka wachomo e ng'ur makamagi mag winjo ng'ur mag makwedo duoko mag yiero mar komune mar Tenpiny. Okay. Mokwongo doho nyoro nyotimo maber. Higa mar 2013 ne gikwer ni ka sa osekalo to onge duoko minyalo kelo. To manyoro ni to nyogi wacho ni kaluwore gi gima katiba wacho e article 48 access to justice okonego bed ni tamo ng'ato makamna ka koro kele molewa ahinya ma koro nyalo ketho bura to molewa ahinya ni en sadi luwore kaka gineno ka gineno ni pod gin gi time ma ginyalo yie mondo ng'ato wach mano kendo gimi thuolo ng'at madwa duoko ka thuolo pod nitie to ginyalo yie kata mana nyoro pod ginyalo yie mana kaka nyogi yie moko mang'eny manyokel kandalo sekalo ka nitie mang'eny kabisa manyokel kandalo sekalo koro ng'eto gima nyogi ng'ado nyoro opogore kabisa gi gima nong'ade 2013 nikech 2013 ka ogai mar kod nokelo affidavit ne cha niwacho ni en ite ne adi 900 ne gitamre ni gino leo to noleo mana gi ndalo achiel kende to nyoro to nitie joma nyoleo kata gi ndalo adek nitie nyo moko manyikelo ga mana nyoro sama nyo gibetno to jomoko pod joendelea gi rwako magi to nyogi wacho ni chik katiba mar Kenya dwa ni ka ng'ato nigi wach to miye thuolo mondo kel koro ne giyie koro girwake te lakini ok ginyal yie duto te nitie kama nyaka koro gilore koro nyogi wacho ni nyoro sama nyogi wuoyo no sano koro gilore koro ng'ato kikel moro emomiyo kwayo moro manyo jomochung' ni Raila Odinga nyonigo ni ka gisetimo kweno ma gidhi timo ni to gimedie duoko moro jogi wacho ni mano koro kikikel to bendo ok otamgi kabisa no ok ginyal wuoye kata nyoro nyi neno ka giwacho ni kaponono ng'ato kelo wach moro manendo komiyi thuolo mar duoko to sami timo submissions cha inyalo wuoye wachno inyalo wacho ni mano to giwacho to komiwa thuolo mar duoko to miwacho oko koni moko wache yie kachaka kaka mane waziri wacho no amando kunyal tiyo iwacho ni mano mana mbaka migoyo oko kendi winje mana gi kar kanyo jo Kenya nyalo bedo ni gitim moro mar timo gik moko ka olewa kiaka ni gimoro ma dieri koso irito kama dakika mogik ni gik maka magi ni chiudu chi manyoro ng'ur kanitiere wach mar makoro wacho ni jogo man gi ng'ol bende koro dwalo chwalo ng'ur margi e doho en ang'o mamiyo oganda kata grupe mopogore bedo kod leo makamanya bedo ni lony mar ng'eyo tiend gigo ma ji donjo ne doho emopogore kuom oganda koso ng'a puonjgi ema onge kacha mondo omi ochwal paro makamagi kuomgi lony no nitie
ji mang'eny kata mano kinde ok olony maber gi chike mar kaka koro ma wantie go sani ni. Nitie ji mang'eny moko somo gi nikech ok inyal somo chike te. Chalo mana kaka daktari, inyalo yudo daktari mar wang', yoro mar lak, moro mar adundo, moro mar ubo. Koro sheria ka bende en kamano. Nitie jogo mosomo matut chike maluwore gi kaka itimo yiero, to ok en ji te. Kata na ka mwapuonji ni nitie joma puonjo mago to nitie joma puonjo moko bende mopogore. Koro gima timre ka ni samoro ng'ato dhi ir ng'ato ma ok osomo kanyo maber, moko tiegore maber kanyo. Ma pok osomo gik ma dose ga wacho kata mosendiki e chik. Koro samoro ginyalo ga kelo jigo. To moko to bende ji timo atima gik ma ging'eyo, ng'ato tema ong'e ang'eya ni mae to bende ok apar ka biro dhi mabor, lakini watera abiro winjo gima giwacho. Mago bende nitie. To kaluwore gi weche mag kelo gik moko e sama dwarore, kaka nyoro to ng'eny joma nyowuoyo nyowacho ni ndalo ma ochiw tin kabisa, to gik mane gisomo ng'eny kabisa. Koro ne gineno ni time nyong'ado gi matin, ok gilewo marach. Koro nyo giwacho ni ndalo ni tin. Ndalo go to kata doho wuono yie no tin. Minyalo paro kata ndalo mane itimo BBI cha, achiel kuom gik mane gidwa kelo ne ni mondo ndalo ming'ado go bura ni omede ochop ndalo 30 mondo ji obed gi thuolo moromo mar kelo bura kata duoko. To jomoko bende nyowacho ni e-filing system mar court bende nyok ti maber. Koro kitemo rwako to ok donji. Koro mano be nyo nitie. Lakini orengo nyoduoko gi ni mano to ji wuoya nikech court nyowacho maber ni kitemo rwako kamano to kodonjo to kela kalatese go e court kae wabro rwako nigi. Koro kanyo to be nitie jomoko ma paro ni ng'iya sama gini koro ok ti maber ni, koro wabi wawacha ni gini ema nindo kelo leo. To samoro leo no kamoro nono. Iwacho ni lony manyasani ni be ji tiyo kode yo mopogore opogore. Nitie jogo ma okonyo, nitie jogo bende ma ok okonyo. Gigi duto ka wasewinjo mano timore kuonde mopogore opogore, sani bende koro wayud thuolo mar donjo. Wacho ni mano point no mar ariyo mago kuom buche ma koro idhi rang kata idhi mipek. Gigo ma idhi mipek ka koro ichako winj godiochieng' ma kawuono kochako kanyo saa 3 mar okinyi. Wacho ni kose rang kacha morang trails kone jok mage mano donje mbui mar IBC, jok mage mano timo ang'o ida non kendo ida rangi kapo nono ni tiere chochni mano bedo e form kata kinde mane kore iketo form 34A mano sego picha cha ka kore ikete portal cha mar IBC gik makamago ka ni chochni moro amora nitiere kar kanyo bura no dhi bedo nade kirango point mar ariyo. Okay, mokwongo joma donjo ng'eny gi kama gikete pek ahinya en ni technology ma IBC ne tiyogo ni ne en gi weche mang'eny. To jomoko nomiyo nochiwo thuolo mar ng'ata mane dwaro kelo chochni ne nyalo kelo chochni e iye kanyo. Koro ka girange adier kaka koro girange ni bugi yudo ni chochni nitie, to mano to siro buchgi no kabisa. To ka girange bugi yudo ni chochni onge, to mano to bende koro siro IBC. Koro sani to ok wanyal ng'eyo ni biro dhi nade. Gini nitie gik ma ging'eyo ma wan ok wang'eyo. Samoro nitie gik moko mane giseneno ma samoro pok giwacho oko koni ma ging'e na diera kacha to wach nitie. Nikech kaluwore gi puonj mar chik maber, koking'e gima nie iye kuro to konego bed ni wuok ni dhi wacho ni wadhi warangie, nikech inyalo dhi range tiyudo ka kendo gimiyudo kuro ketho ni mana bura. Koro wabiro neno report mar registrar, nikech registrar mabiro kelo report. To ken mana kinyo, ken kata mabor. Kini ginyiswa to giyudo nang'o. To ka giyudo adier ni chochni nitie, to mano oromo wito gini IBC notimono. Kan tiere jogo mano kwayo kendo orote mondo bed kacha kaka osiepe do wacho kacha jogo ma ochopo kar kacha makoro ochwaro kwayo gi wacho kaka Amisi Kiurai kama gintiere kar kacha ka gichopo kacha kaka jolony gi weche mag lony manyasani mag ICT kod IT gin jogi midhi tigo no bende kidonjo
dag tich kacha mara IBC mago servers gi koso jok mage madhi donjo ka wacho ni jogo mochalo ng'ur gi jogo ma odonjnegi dhi bedo gi jogi bende molony jok mage madhi bedo kacha mondo mi okony doho bende chiwo paro mopogore kacha kama gidonjo osiepe doho koso kacha koro ginoko doho nyotamre ni jomo biro kaka analuongo gi ni amikai okaluongo gi namisi amikai plural mar amicus en amikai ok en amisi kata michi amikai iwinjo kaka kanjama nowacho nyoro amisi no da en amikai kamano koro kaluwore gi kaka nyo doho wuoyo jogo mawacho ni gibende gin osiepe doho ok oyie ni gidhi kuro nyotamgi gikwayo ni gibendo migi thuolo gidhi kuro gibe gichiwie ripodgi to doho nyowacho ni gini un chalo ni ukia tich mokelo ka waseng'ado maber ni un gima ne utimo cha submission mane ukelo cha ndiko mane ukelo cha mano kende mabutiyogo onge tich moro kendo ma un go ka uno kubi kae kaka jomoko ma obiro timo upelelezi nyokwergi bonyisgi ni un mane wasewacho choromo jomo yie ni dhi kacha gin joma ne odonjo gi joma ne odonjo ni to bende kada kuom joma ne odonjo go mana joma noketo kwayo ni mondo migi thuolo mondo gidhi ranga ne servers go ok ni ng'ata ma nodonjo kata bed ni gin osiepe mag dogi gichopo kar kacha gima ginyalo timo en mana chiwo andika nikech gin bende nowach ni ok gidhi loso en mana chiwo andika margi to bende gin ok gidhi ng'iyo server no ok oyie ni ginyotamgi ka nyiwinjo kaka nyo Lenaola wuoyo nyo wacho ni gima be ni un gima nukelo choromo wach mar nudwa dhi ng'iyo gima ni e server no mano koro onge manukelo choromo mana kamano nyakoromo gi jwang' ka iserango ni nitie chochni moro amora mane oneno mano kaluwore kod gigo duto mano bedo kanyo katimore e dag tijno mar IBC mano mar saba kiwacho kacha ni kiketo form 34A kachiel kod mago mano kete e mbui be nitie chochni moro amora mano oneno ka giserange maginone gidhi bedo gi teko mar chiwo paro mopogore opogore kotenore kode wach mar adek form 34A mokete mbui ni gima nochopo aching e kar kwano ombulu duto mantiere Bomas of Kenya gin mage form 34A ni nyakora moge jwang' mane moting'o duoko mar jogo mane laro komno mar ten piny Kenya kochopo nyaka sani mane achiel kuom gigo mabende dhi rangi kadipo nitiere pogruok manokete mbui gi mago mane ochopo kacha ching in fact kaluwore gi affidavit ma Arnold Ochieng' Oginga nokelo owacho ni pogruok nitie adek nitie form manomi agent maggi kama nigoye kura nitie form mane oketi e mbui mokwongo nitie manoket mokwongo to basi nitie makoro ochopo National Tallying Center mochopo Bomas giwacho na adek go opogore bugi keto ranyisi kagikwano ni e station gi my form my agent wanomi my form makoro regional ma jo IBC wacho nigo to mae emanie system koro giwacho ni pogruok nitie mano bende en pachgi giwacho kamano to jomoduoko to wacho ni pogruok onge koro gima dhi tego ji en ni ka koro range iye kacha mondo ne aneni to gipogore adier koro koyudo ni pogruok nitie to mano wach to kama nyalo theka ahinya en koro ng'eyo ni to form ma giwacho ni agent gi nomi e station ni copy no ponono pogre gi makoro ochopo Nairobi to mane madhi tiyo mar kanye ma wach nitie maduong' mane madhi tiyo to mano dohe madhi duoko ok anyal duoko mano nikech ka duoko mano to koro ng'ado bura kendo idonjri e weche mag do wach machielo mar ang'wen mabende wadano rangi mamano bende angelo waitwa kaka yiero gi ne obagi kendo yiero mano bag kuonde mopogore opogore maromo 8 mano oting'o kom mar gavana e kaunti ma Mombasa ma Kakamega kuonde chung' od bura machalo Rongai, Kacheliba, Pokot South, mantie Kitui rural kacha e bure Nairobi ka bende nitiere moko mano bag mag MCA mano mantiere kwa Njenga mano ward man dwaro komno mar MCA ma bende nokaw kod jal mochung' maonge duond bura mora mora kama chielo bende en mano ma
Nyaki West mantiere Meru makanyo kuondego duto yiero ne osetieki kendo duoko selandi jogo moyombo kanyo to mano ema kelo point mar ang'wen mantiere kayo wacho ni choro nyime yiero mano nego bed ni timre kom governor e county ma Mombasa kod Kakamega kama kaluwore gi kwayo kata ote wacho ng'ur mar Azimio kano chwale kata wacho ni petition mokwongo gi mar ariyo Raila kod Martha Karua en ni mago ne kuonde mane gintiere kod mbi kaluwore yiro maneno sani kata tok yiero mano koro doho bende dhi rango ten mar neno ni bende adieri choro nyime yiero kuma kama bende okelo gimoro mawacho ni voter suppression kata gino miwacho kanyo ni oganda ne kuwuok oko kar rombgi kuonde mag luto ombulu aboro go duto mane okata kuonde luto ombulu aboro gech githoth kara kaka Mega kende kanyo ka gikalo kata 1,000 Mombasa bende kwan ni malo kama gitiere kar kacha counties abiriyo ma kuonde chung' od bura moko ne otimo yiero dipo nokelo gima chalo voter suppression bura ma kamano ken bura ma dhi bedo kata mar ang'wen point mar ang'wen odhi chalo nade mokwongo gimokonyo jomodonjo en ni ka koro nende iduoko yiero kuro to kuonde mang'eny mane okotimi yiero giloye koro gimoro ma giwacho ni kanyo gini maginie gi mbicha mano koro chalo ka gima giwacho adier to duoko penjo ni koro kano kotim yiero kanyo mano bende nochocho kura mano bende nomiyo jomoko nokodhi mondo go kura en adier kose en adier okaneno ka ng'ata okelo affidavit moro mawacho ni an najago kura to sama ne itimo yiero kana neno ni koro governor ok yier to an koro naneno ni onge gima tera kuro okaneno ka gini machal kamano to doho to podi mabiro ng'ado nikech doho biro penjore nito ang'o momiyo ne ochwali yiero ka doho yudo ni nochwali yiero nikech ne nitie both moro manotimre bo ballot papers go chochni monego dhi Kakamega odhi Mombasa monego dhi Mombasa odhi Kakamega to koro ne onge thuolo mini nyalo los ko butergi ka giyudo ni mano en gima no both adier to mano to onge wach to kaluwore gi gima neno ka commissioners kawacho ichalo ka gima both ne onge ng'ato notimo gimong'eyo ka doho yie gi wachno to mano manyiso ni kanyo wach nitie emomiyo doho kete kaka achiel kuom penjo manyaka giduoko koro ka giduoko penjo no gibo penjore ni to gini no both ni jo IBC kose ng'ato notimo gimong'eyo mondo ji kik wuog oko mondo dhi go kura ka giyudo ni mane manotimore ka giyudo ni en gima noko both to gibro wacho ni kara ng'ato ne ni dwar mondo ji kik wuog oko to mano to en wach mane gi pek nikech pile kidwa yombo kura to inyalo yudo awach ni kata William Ruto kiyudo ni joge ng'eny ahinya Uasin Gishu to koro gimitimo ichocho yiero makanyo mondo jomoko ba bende jomoko dwa dhigo ni kura kik bedi yiero koro mano to nyalo timre to kuom sani to wawacho ni en gima jomodonjo wacho to IBC bende duoko maber bo giwacho ni no bothnwa ne ok watimo gimwang'eyo en gima no bothnwa lakini en wach mapek en gimoro ma oganda rito bende ni odhi wuok e yo machalo nade ka bende kuonde chung' buro nyakura mog jonge sani lendo go duto ne oselando ni kaka ne gitimore mano kuonde mopogore ka irango county mano county ma Mombasa county ma Kakamega kar chung' bura mar Ongai kuonde gi duto opog yo machalo nade kaluwore kod duond buche kanyo mano kar chung' bura no ma Kacheliba kachel kod Pokot South duto mantiere West Pokot County no yudo jochung' kata jod bura mekgi mago ochung' kanyo gi duond bura no mara KUP en duond bura mochune kanyo kod governor machon ma West Pokot mano John Roplo Nyangapuo ma bende ni kwetro mar Azimio la Umoja mano miyo gi kombe ariyo Kitui Rural bende Azimio no yudo kanyo kaluwore ni Jawaipa ne oyombo kanyo e komno mar bura ma Kitui Rural kibiro Rongai UDA ne oyombo kanyo mano iso no yombo jaod bura masani mano Raymond Moi ma bende osebedo kanyo e thuolo malach ahinya mano e kar chung' bura no mar Rongai county ma Nakuru kama chielo bende Nyaki West kacha no dhi e UDA mantiere Kenya Kwanza kanyo ka iwuok kanyo kar chung' kacho ne ward bende mantiere county ma Nairobi
mano mantiere Nairobi kae, mano kwa njenga no dhi kanyo kuom jaod bura maonge MCA moko chungi duond bura mora mora. Kaunti ma Kakamega kod Mombasa duto no dhi ODM mantiere kweth mara Azimio la Umoja. Nyakora Mogejwang saa 2:27 wakao yueyo mar ariyo ka waduogo to watieke, to ka watieko wadonjo achiel kachiel bende nyaka e doho. Koro ikete kane mar namba 5 ma wabiro lose sani ka waduogo en mano motenore kod chochni mag kwan mag ombulu mane ogo ne komno mar tend piny Kenya kachiel koda kombe mamoko. Ng'ur en mane? Nitiere chochni mag kweno manotim koso oyo? Wabiro rango ni mago emomiyo koro sani doho golo chik ni mondo nuo kwano ombulu achiel awacho ni moko kuom kuonde mane koro lieko ni gik makamago notimore. Mano mantiere counties 4 onego bed kata 7 kata kamano nokongi kanyo ni kuonde luto ombulu maromo 15 onego bed ni inono kendo rango gi ni notim gi yo machalo nade. Ka waduogo warango gi mathoth, kik ni mabor. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, lum leo rembo lemo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gimoko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Kuom dag mor, ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso saa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Chieng' motuo mogo nyalo dak, nyalo kawo kata higni 2 kapok okethore. Kodhi bende kwa mabor mana kuom muokwa mwasepidhono ema wanyalo tong'o bedenego to kendo wayudo kodhi. Muogo ma wapidho ichame kendo irege. Nitie kinde ma muogo timo maber, nitie kinde ma muogo ok tim maber. Nyakora Mogejwang' donge waduogo. Wacho ni kae wasingu ni wakaw mana yueyo matin nikech inbe kama intiere kar kanyo nyaka iyud thuolo moro mara wacho ni iwuok matin kanyo ing'ane ni nyaroya chaka mitwe cha bende nitie moro makare. Wacho ni chak maniketo e wi mesa kacha cha bende ichore yo moro maber. Bende ikete kama nyathi ok dichopi. Ang'e ni nyithindo no chieng' odhiambo sama yado ka
wuok kanyo keto bade kanyo to mako gimoro koro ikone obed bathe ida neno Ramogi TV okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya kamineno wago ni erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono ka wantiere ka achiel kachiel ma bende wada mana rango gigo mosebedo kanyo ka timore. Okinyi ma kawuono wadhi nyime kod rango weche mathoth mosebedo kanyo ka warango kendo wanono gi e yo moro makare. Sani koro wantiere kanyo kama wadarango point no mar 5. Wacho ni point no mar 5 gigo mantiere kar kacha yiero makamagi bende ne gidhi e yo moro makare. Wacho ni pogruok mag kwano ombulu mag jogo malaro komten piny Kenya gi kombe mamoko. Bura makama odhi bedo e yo machalo nade nikech duoko no waneno kamoro ka kom mar gavana ji oyudo kwano ombulu mathoth moloyo jogo manogoyo ombulu ne kombe mamoko. To kata kamano ok wadonje malach ahinya nikech ma achiel kuom weche ma doho dhi rango kendo gin gi thuolo mar golo ng'eto margi kata duoko margi. Kata kamano wakili ni mane minyalo wacho e wi bura mar 5? Nitie weche ariyo. Mokwongo en pogruok e kind ombulu ma wach ni president oyudo gi ma governor oyudo, MP, MCAs. Nitie kuonde mang'eny ma yudore ni pogruok nitie. Koro penjo en ni to ang'o ma nokelo pogruok go. To kiyudo ni samoro president oyudo mang'eny molo governor kata governor oyudo mang'eny molo president, to nyiso ni nitie ballot moko mane ok otiyo. Nikech sami donjo kidhi go kura timi 6. Koro 6 gi nyaka itigo. Koro penjo maduong' ma penjore en ni to mane ok ogogo kura gi to gin kanye to kwan gi nade. Koro konon boyud ni ne ok okwan gi maber kata katiyo gi dhoba kisunga wacho ni IBC ok account for them maber. Ok ginyiso maber kaka gitiyo kodgi, to mano ketho kura. Nikech dware ni ballot ka ballot nyaki nyis maler ni nendo tiyo nade. Ka ng'ato kogo kura ni president kata ni governor, to nego bed ni ballot mare moko kogo kura no ni e sanduk kata noko kawe sama nodonjo cha. To ka noko kawe to kidhi ng'iyo buge mag ballot ka tibiro yudo ka en kanyo. Koro penjo ma jogi penjo en ni ballot mane ok otiyo gi makam kuonde ma pogruok nitie go tiyo nade. Mano penjo mokwongo. Mar ariyo en ni pogruok nitie e kweno. Magi wacho ni kaluwore gi totals manitie. Samoro yudo ni jachung' namba 1 omed ni kura to jachung' namba 2 kura ne odok piny. To mano inyalo mana yud kikwano kura manie i sanduk. Koro mane magitimo. Temo miyo doho bende oyiero mana kuonde matin mondo gichekie ni to bende gimiwacho no notimre adier. Nikech doho ok nyal rango sanduge te polling stations 46,000. Mano chalo ka gima koro gikawo tich mar IBC. Koro gima gitimo ni gikawo sample. To sample gikawo kaluwore gi ng'ur mane nitie. Ng'ur ne nitie ni kuonde gi wach moro nitie. Koro giwacho ni dhi urangane. Ka giyudo pogruok adier, boyudre ni en kaka giwacho no, to mano to romo ketho yiero. Mano achiel kende mano kwayo ni mano achiel kuom gigi medhi rang namba 5 ni romo wito. Mano romo wito. Nikech konyiso pattern. Kiyudo ni pogruok nitie kamoro achiel kata kuonde ariyo moko tinyalo wacho na mano to samoro nobothe ni ng'ato. To ka kuonde 15 ma giwacho gi giyudo ni kuonde go te nitie pogruok, to mano koro wacho ni mano to koro pattern. Mano koro kend gimo both ni ng'ato. To ka en pattern motimore kuonde 15, to kaluwore gi kaka doho mamoko ma Kenya kata ma Malawi osega ng'ado bura. Kiyudo ni kuonde 15 richo, to koro inyalo wacho ni kuonde 46,000 kaka bende gin gi kiawa. Koro gima duong' en ni to nitie pattern kose nena moro minyalo wach ni kae to gimo both ni ng'ato. Koro mano ema wabiro neno ka gisekelo duoko. Nikech sani koro gikwano ombulu, ikwano manie i sanduk, ikwano gi, then ging'iyo form 34A manondiki, tipimo gi kwano manie iye kacha. Ging'iyo gima ne ondiki e Kimskit, gipimo gi macha. Ging'iyo gima nochopo ka IBC koni, ipimo gi macha.
ging'iyo gik mano mi agent gi tipimo gi macha ko gigi opogre to pogruok ne nigi pattern kuonde 15 gi te to mano nyiso ni wach ne nitie yiero no to ko yudo achiel ariyo moko to ng'ato nyalo wacho na mano to gima noboth ni ng'ato en gimoro ma warito en both koso en gino manotimore ka Uganda ong'eyo kata jogo mani kanyo ne ong'eyo. Wadhi mana nyime. Article mano mar 138 mag pend chike mathur ka wacho ang'o kotenore kod yorego mag kwano ombulu kaachiel koda ka nono nonro mag jogo magoyo ombulu kaachiel koda chwalo gi kuonde mopogore opogore. Mano en dwaro mar auchiel weche madhi rangi kod doho maduong' mogik. 138(3) Prodiency kajero maber wacho ni commission ema kwano ema timo tallying gi verification gendiko maber kabisa ni commission to kichopo 138(10) to kendo ndiko moro nitie ma kendo koro gindiko ni chairman koro gin ariyo kiduogo Elections Act to kendo gindiko ni chairman koro 138(10) gimondiki Elections Act to mane ma Chebukati notiyogo to wach di nosega chopo e doho mar Court of Appeal chon bu Court of Appeal nowacho ni ng'ama timo tallying gi verification ok en chairman en commission noseng'ad kamano negiseng'ado kamano e kes mar Maina Kiai neging'ado ni ng'ata achiel ok nyal mi tekono mi commission koro commissioners moko nitie mawacho ni wan ne ok watimo tallying ne waonge nogeng'nwa nokomiwa thuolo mondo watim kuom constituencies ne giwacho ni 27 ne ok watimo tallying to nyoro nyawinjo ka ng'ato wacho ni IBC wacho nitie kuonde 6 bende magiyieni no okotimie tallying koro kane commission okotimo tallying to kaluwore gi bura mar Maina Kiai no to mano makosa moromo ketho kura ni te nikech kikwano kuonde 27 ka mane okotimie tallying kikwano kura manitie kanyo ten kura mang'eny kabisa mohingo pogruok mane nitie kind namba 1 gi namba 2 koro ka kura go nigi wach to commission kendo ema nigi teko mar ng'ado ni wanyalo ga lendo kapok wakwano kura te kaka 2017 inyalo paro ni ne nitie constituency achiel moro mane pok okelo margi to commission nobet piny bowacho ni kata gikel margi no giyud ni kura kate gin mar namba 2 to ok bikelo pogruok moro amora to kuonde 27 to bago kuonde mang'eny gin gi kura mang'eny koro koyudo adieri ni noko kwan gi to mano oromo ketho kura no nikech mano kotiyo 138(3) wacho ni en commission kes mar Maina Kiai wacho ni en commission to Chebukati to wacho ni anatiyo gi 138(10) to kako puonjwa sheria Kenya ka waluoga gima koto wacho ok wabiluo gima Chebukati owacho kata gima commissioners owacho koro court no wacho ni 138 commission ema kwano koro ka commission no kokwano to bana makosa to doho masani ni nigi thuolo mar ng'ade mopogre gi gima doho mar Court of Appeal no ng'ado nikech en doho mani malo ni Court of Appeal to ahinya to gi jotimo gamano nikech kidwa ng'ado mopogre gi kaka court moko no ng'ado to nyaka bedie nitie makosa moro maduong' ma court mokwongo cha notimo makori bende ng'iya ti wacho ni kae to koro nego waloko koro ana wuon kaka nene 138 en commission ok en chairman en commission ok chairman duto abiriyo kama gitiere kar kacha masani bende koro ka giseng'ado to chairman tije 138(10) en lando no lendo olando gima commission ong'ado ka commission ok ong'ado to okonyal lando ka wadhi matut mokalo kanyo ang'e wach ni wachako ng'ado bura wan bende kama wantiere kar kae kata kamano wadarango ni nyaka sani gik mage kuonde chung' bura mage wacho ni yiero kata kweno
dhi nyime sama lose ni kata ka mano bang' ka nosechiw ng'eto makamano kod dono maduong' mogik e pacho ka. Nyaka sani gin kuonde mage. Sani nyalo rango ka wantiere kod kaunti ma Kericho. E kaunti ma Kericho kuonde mag luto ombulu machalo nade. Nitiere kanyo kuma inuoyo kwan miluongo ni Belgut. Wach kata gi Kapsuseran, mano kaachiel kod Chepkutum primary schools, ma kuonde ma iwacho ni chochnigo ne oneno kata pogruok e kweno makamagi. Ang'ada ni bende ikona, en ang'o miyo entie mana kumoro achiel, pok awinjo gigi kwano mabei kata rangwe. Iwacho ni nitiere kuonde moko ma alwora kuom kuonde chung'o bura maromo 27 ne nitiere gwengewa makaluo. En ang'o miyo kuonde makamagi bende ok dhi rang ni gik makamagi notimore. Ang' warange ane mano ka waseyudo ni kuonde mage madhi bedo kata ni nuoyogi. Kaunti ma Kericho mage gin. Kaunti ma Mombasa nitiere kuonde midhi nuo kweno. Wantiere kata gi Jomvi, Mikindani, wacho nitie ka luto ombulu miluongo kanyo ni Ministry of Water Tanks. Nitie Mvita, Majengo, kaachiel kod skul primary no ma Mvita. Gigi nyalo bedo ni kendo jang'ad bura mantiere doho mamalo maduong' mogik, mano Isaac Lenaola, nyoro ne oduoko. Kendo duoko mowacho ni kweno, mano kaluwore gi burano mar Maina Kiai bende, wacho ni kweno mag ombulu duto chake polling station. Oganda penjore ni polling station, polling center. Wacho ni kata wach gigi duto ni polling station kata polling center, kweno chako mane polling station kacha. Nitiere center man gi stations mopogore, ma bende nitie kinde moko mano chak luongi ni stream. Ka in gi stream mokwongo, mar ariyo, mar adek ka gidhi nyaka kocha. Station makamano, kanye kumochake. Center mowacho mago to kizungu mingi, kama gitiere kar kacha. En tiende nang'o? Komochake kacha. Mano nyiso ni stream koyud ka nitie pogruok e stream mokwongo, stream mar ariyo, koso koro dhi kwan gi duto. Nikech iwacho ni polling station mar waranga ne skul ni mar Mvita primary mantiere Mombasa. Mano skul kama ntiere kacha. Entiere kuonde luto ombulu kacha, koso en achiel kende midhi range iye kacha. Station nigi streams mopogre. Nikech streams go to keta ni mondo omigo okuro bed mayot. Kik iket laini obed mabor ahinya. Koro jomoko pango laini ka, jomoko pango laini kacha. Streams go teto loso polling station. To polling station en mondiki e Kenya Gazette ni en polling station. Koro penjo maduong' mikwongo penjo en ni to polling station ni en gazetted koso ok en gazetted. Ka en gazetted ni en polling station tikwano kanyo. Iluwo gima Kenya Gazette wacho kanyo mikwene. Koro ka en gi streams mang'eny tikwanogi moriwore. To ka en polling center ma po nono nigi stations 3, 4, 5, to moro ka moro kwano mopogre. Mane gima Lenaola nyowacho. Ni ka po nono gigo noriwore. Ni kamoro achiel wan wawacho ni polling station to kara po nono en center. Koro kura duto manie center no bende kwano te. Tikwano gi polling station level. Nikech polling station kama nitie presiding officer emilose form 34A. Ebo seche 48 to duoko sewuok. Mage kinyo wayudo duoko no ne kiny saboro. Kweno ne chalo nade. Mana kama nyakura Ramogi Tv. Kuonde mamoko gin mage. Nitiere kuonde ma chalo i kaunti ma Nyandarua. Nitiere Jarok primary school. Nitiere Gatanji, mano be school primary kaachiel kod Kiheo, mago kuonde ma kweno makamago bende dhi bedo kanyo ka inuoyo. Nitiere counties mamoko bende makoro thuolo gi duto gidhi bedo e thuolo mane. Nitiere Nandi County, mano nitiere Nandi Hills kacha bende kar chung'o burano ma Nandi Hills, kama gidhi yude thuolo bende mar kwano ombulu makamago. Inyalo penjori ni kuonde mamoko gin mage. We kora koni akona sani bende ni kuonde chung'o bura gi gin mage. Masawa mar piny Kenya, nyapenji ni Central ka, God Kenya ka, Mount Kenya region ka gin kanye. Nitiere gwenge ma Gatundu North. Mago kuonde ma bende nitiere ng'ur ma kamagi ni yo notimore. Pogruok mag kwan mane Raila oyudo gi mago mano keti, mano ndikne, gi mag William Ruto bende nitiere kanyo. Nitiere Chepalungu, mano mantiere Bomet. Kaachiel koda Konoin bende mantiere Bomet. Nitiere Sotik mantiere Bomet. Kiamba mantiere
Kiambu, Belgut, mano bende nitiere gwengego ma Bomet kanyo, nitie Nyali, mano bende nitiere kanyo, county no ma Mombasa. Kirango giduto kama nitiere kar kanyo, Kirinyaga bende oluong kar kanyo, Kericho, Kiambu, Nandi, Bomet, Nyeri bende nitiere kar kanyo. Jogi duto nitiere kod thuolo mora mora, nitiere geno mora mora ni kuonde gi duto. Iwacho ni kuonde 15 nikech mago to mana constituency. Kar chung'ur bura kacha ok dhi kwan gi duto. Iwacho ni olom gi aluo ma kome wacho ni gigi nitiere kar kacha. Bura ma kama. Makoro iwacho kata ni koyud ni county achiel, koro wuka ne polling station kacha. Iwacho ni county achiel oyud ka nitiere kuo kata medo ombulu mano med ne jachung' machielo kamoro ne uma kendo ket ne ng'ama chielo. Gik ma kamagi kuom gigo ochiko duto, gigi ochiko ma walosi sani, wacho ni issues ochiko mantiere kar kama do koro dhi rango, gin mage manyalo miyo owitoko. To bende en mana owitoko ni kende binyalo tim, nikech jolony mag chike moko bende koro nyalo biro to wach ni do nyalo chiwo chik ne IBC mondo koro kosenuo kwan gi te. Wacho ni kuonde luto ombulu maromo 46,229. Magi duto kokwan nyalo kawo seche maromo nade? To kokwan gi duto mana e komne mar ten piny Kenya, moko ka owe bathe. Idhi time yo machalo nade ma IBC do bed gi chik kata chier mar kono IBC mondo land jalo moyudo kwan mamalo mag ombulu. Koso gima nitiere ka kore mana wito yiero ni oko to ganda donge yiero. Odhi chalo nade? Mokwongo doho onge gi thuolo mar kwano kura kuonde stations 46,000. Ma kata nyoro kata mana kwayo manyo kete counties kanyo gina dinyo gina beria pa. Counties aberio. To nyoko yieni gi te. To kata mana manyo yieni gi eno nitie mna polling stations manyo gi yiero. Gimomiyo mano timre doho wachoga ni gin ok gin IBC. Tij doho ok en tij kwano kura. Ma bende kata king'iyo sani ng'ama dhi telo ni kata weche mag kweno go doho pod nyaka bed ni oketo ng'at kanyo mang'iyo kaka kweno. To ok gin gi thuolo mar timo mano. Koro giyiero ga matin. To matin ma giyiero go luwore gi kwayo mikelo. Ok gikaw kawa mora mora. Nyaka ikelie kwayo moro manyiso ni kae nitie wach. Koro kaluwore gi kwayo mane ogai mar Azimio kelo, kuonde misomo kanyogo, ne gikelo affidavit manyiso ni pogruok nitie mang'eny. Emomiyo nyogi yiero mago, nikech jokanyo nyiso ni pogruok ni kanyo. Koro mana kaka wawacho cha, mondo koyud ni pogruok nitie, ok en ni pogruok duto nyalo ketho kura. Pogruok motimre gi both ok keth kura. Pogruok ma ketho kura en pogruok minene kae to ng'ato timo gima eni mong'eyo. Koro mano gini namba 1. Namba 2, kuom weche ochiko miwacho ka, ipenjo ni to bende doho nigi thuolo mar kata lando ni ng'anne moloyo. Winjruok onge kanyo. Joma somo katiba article 140 wacho ni doho nigi teko mar wacho ni ok noyier ng'ato maber kata noyiere maber, ariyogo kende. Lakini kidhi Elections Act section 84 to wacho ni doho nigi teko mar wacho ni ng'ane moloyo kanenore ayanga ni ng'ane to loyo. Koro kuom sani to kaluwore gi penjo manyo doho keto ka, penjo mar ng'ane manoloyo no, ginyalo mana duoko ka giduoko penjo mar namba 9 cha, ni to en order mane mwanyalo timo. Aparo ni nyalo some ni jopiny mondo giwinj kaka ondike issue number 9 cha, namba 9 cha. Mogik ma wacho ni en ang'ono makoro wan gi teko mar timo. Giketo penjo no. Ok gikete ni bende wan gi teko mar wacho ni ng'ane moloyo. Giketo ni to bende ni teko mane ma wan go. Kendo koro wach mane maginyalo ni e iye kanyo. Wach no ni e iye kanyo. Wach no ni e iye kanyo. Teko mane ma wan go. En moro mawa darango. Sani nyakora moge juang bende pichni ma ineno kanyo. Gin pichni madhi bedo kanyo ka chopo ni bende achiel kachiel kowuok e doho maduong' mogik ma pacho ka samora mora kochako sani wadhi bedo e thuolo mar
chopo kanyo achiel kachiel nyaka do maduong' mogik. Nyakora Ramogi Jwang' weche nitiere kama thoth kendo koro nyaka sani wach machielo makoro idhi rangi mano ka orango kanyo mar 7 wadongi mar 8 kaeto ma 9 mabende iselose ka ipenjo ni bende nitiere e yiero ma orumo ni kaka ne jaloch ne ochopo e atamalo 50 cha komede ombulu achiel threshold ma chik dwaro ochalo nade mago achiel kuom weche moko bende rang kanyo miye thuolo kanyo namba 7. Mano en kwayo ma owuok e petition mare Raila Odinga number 5 to ahinya to kama owuok ahinya to en petition mare Okiya Omtata. Okiya Omtata ma ogo kwano boyudo ni kwano mar jo IBC go ok donji kata ilume na kwandgi giwegi. Koro koyudre ni onge ng'ama nochopo kanyo to bano kura nyaka kethi. Koyudre ni onge ng'ama ochopo kanyo to nyaka keth kura nikech chik wacho ni IBC nyalo mna lando ni ng'ato moloyo cha oyudo kiwango ma katibo keto no 50% plus 1. Koro kokwan bo yudi onge ng'ama ochopo kuro to nyaka keth kura to jo IBC e duoko margi to giwacho maber ni kanyo to ne William Ruto chope. Koro mai to biro luore ji ng'at ma mahakama otiyo gi kwande. Gibotiyo gi kwande jo Azimio, gibotiyo gi kwando Okiya Omtata, kose gibotiyo gi mara IBC. Kanyo dohe madhi ng'ado. Mano gino magidhi bedo kanyo ka girango mana ka twak makamano dhi nyime. Nyakora Ramogi Jwang', mano point no mara 7. Sani pishi mineno kanyo nitiere okinde ma osechopo kacha e doho maduong' no mogik. Ineno kacha jong'ad buche kombe gi osei kacha registrar mag doho maduong' ma pacho ka bende yini kacha odich. Ineno kanyo okil Kamaloka Kithure Kindiki mabende nitiere kar kanyo ka girango chenro gi duto kaka dhi nyime. Mano okil mochung'ne wacho kanyo ni respondent namba 9. Lakini gimomiyo ok luonge gi nyinge gi ka gichopo e doho kacha. En ang'o momiyo iwacho ni kacha gochopo no mana respondent namba 9. Kikiaye ka pok isomo gino tikiare ng'amilose wiye. Mano to makosa king'iyo kaka doho ma oko kocha tiyo to gin tindo giluong ji ni respondent namba 9 kata giluongo ng'ato gi nyinge. Iwacho no Okiya Omtata kata Raila Odinga kata William Ruto. Doho ma oko kocha timo mano. To marwa kani ten moro mane wachako go kaka ne jo wakoloni ne time ga chon cha. Ma pod waendelea go nyaka sani. Tana wuon ang'iyo ne ko wadhi mbele to nego wachak luongo ji gi nying gi. Wawacha ni Okiya Omtata wacho kama, Juliana Cherero wacho kama, Chebukati wacho kama, wawe chako wacho ni respondent namba 2 namba 3 kata namba D. Nikech mano ka jopiny winjo to jopiny penjo to respondent namba 3 do te ng'a. To tima godo ne nago. Miyo ji tich matek maonge tiende. Onego waloke. Okudwa mi oganda tich matek mar paro. Onego loke. Gigi matiere kar kacha ipenjo kanyo ni ati okinde mage manyaka sani osemolo kar kacha Nyakora Ramogi Jwang'. Githoth bende kineno gi kar kanyo wachomo kama dhi lose wi wach mar 8 kaeto watieko gi wach mar 9 kama dhi nyime to wawinj wach mogik bende man kanyo. Fwambo sichopo kanyo, fwambo mag Ramogi TV bende nitiere kanyo achiel kachiel. Fred Ngatia mochung' ne William Ruto mano respondent namba 9. Wawachane kaka kore chikru kaka ma Kenya wacho William Ruto mantiere kar kanyo en mochung' ne ka koro sani waranga ne ukidego mosechopo kar kacha mochung' ne William Samoei Ruto kod Rigathi Gachagua macha hotelni kacha kod senior counsel Fred Ngatia, Professor Kithure Kindiki man kanyo, senior counsel bende man kanyo, Kiogo Kilukumi man kanyo, Katwa Kigen bende mantiere kanyo e kweth go ma ji chung' kanyo kod konyo William Ruto kod Rigathi Gachagua. Kama chielo mag IBC ma bende osemolo kar kanyo tiere Senior Counsel Kamau Karori kachiel koda Eric Gumbo kachiel koda Attorney General machon mathurka Professor Githu Muigai ka kwethno mar Raila Odinga kod Martha Karua nitiere Senior Counsel James Orengo ma en governor moyier bende kaunti ma Siaya, Paul Mwangi nitiere Jackson Awele man kanyo, Velma Maumo bende nitiere kar kanyo. Kairango e kinde mathoth mano chopo kacha kendo madhi chopo kacha madhi thuolo mar wuoyo kata madhi konyo gi wechego mag sumo paro ma opogore. Wach mar 3 ka odong' mana dakika 4 kende to wachomo doho maduong' mogik. Okil Kamaloka Charles Ouma
wantiere kar kae mana wadhi e yweyo bang' dakika 3 mabiro mano kang'wa wadhi nyime. Nitiere gigo masani nitiere ka irango ni point maraboro iwacho kanyo ni kapo nono ne nitiere chochni mane otim kendo mane bedo kanyo ni ne orocho adiera e kindegi mag yiero. Mano tiende nang'o? Iwacho kacha no wasenono wechego mag form lony manyasani gi notigo e yo machalo nade. Point maraboro ni ponono ka nyalo bedo maket kod mokwongo manolose ka koso pogruok mare donjo kacha koro kiwache gi dojo waguna ni illegalities and irregularities mawacho kanyo mano ketho integrity kata adiera no mar yiero manochomo. Kanyo nitie wach moro maduong' ma samoro ok nenre ayange gima koto ndiko kanyo. Nitie penjo ariyo ma koto dhi penjre. Mokwongo penjo moko ma gipenjo chakre namba 1 nyaka namba 7 mikwano ni namba 8 dong. Namba 8 koro. Namba 1 nyaka namba 7 ka gin kaduoko oduogo ni no otimre maber. To ok gibichopo kata e namba 8 no. Mane kaka luwore gi gima notimre higa mar 2017. 2017 gine giseng'iyo ni ka yiero ok otimre kaka katiba dwaro to koro wach mar ni to koro gik motimre gi impact margi kuom namba chachal nadi mano penjo mok ne gipenjore ne gidagi. Minyalo paro ni ne nitie pogruok maduong' ahinya 2017 mar kura 1.4 to ne giwacho ni mano penjo mok gipenjo. To kama koro isomo no penjo manitie ni to ponono ni notimre adier kaluwore gi kaka katiba dwaro to pod wayudo nitie kuonde moko nitie both moko 2, 3, 4, 5 to both 2, 3, 4, 5 gi gin both madongo manyalo ketho yiero adier mane penjo mar ariyo manyaka gipenjre kanyo. Koro penjo mokwongo ni to bende ne utimre kaluwore gi katiba. Magi penjo miduoko chakre penjo namba 1 nyaka namba 7. Magi mano penjo mopogore. To penjo mar ariyo en ni to kapo nono nutimi adier kaluwore gi katiba to pod wayudo ni both moko nitie. Both manitie gi e irregularities ma koro isomogo. Samoro en both kaka kweno ng'ato kukweno maber. Gin both manyalo miyo waduok waketh kura adier mane manitie. Koro nyaka wiwa kik wil ni mondo koto penjo mar ariyo no IBC nyaka nyisi ni kura ne watimo kaluwore gi kaka katiba dwaro. Mano e penjo maduong' ahinya moloyo. Koyudo ni ok otime kaka katiba dwaro kaka penjo mokwongo cha ni ne ok okwan gi maber. Tallying ok otim maber kaka article 138 dwaro. Kaka oyudo ni tallying no ok otim maber to penjo mar 8 no koro gibi penjo. Mano roma. Mana kamano bende nitiere weche man ka maro chiko cha tiselero ni koro chik mane kata wateko mane mawango. Teko mane wango. Bende wanyalo wacho ni ng'ane moloyo kose marwa en wacho ni notimre maber kata nok otimre maber. Penjo mar 3 no jo gine ogai mar Azimio okwayo ni mondo mahakama owachi ni ene manoloyo. Koro to gin to kar mondo giket penjo no to gikete mopondo matin ni to teko mane mawango. Erokamano ahinya waka uyo sa 3 romo wadhi achiel kachiel e doho maduong' mogik. Erokamano kuom kete Ramogi TV. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda akishout Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gik masiko timore ngimane
miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya Tapki. Nono anyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the Supreme Court of Kenya for the hearing of Presidential Election Petition number 5 of 2022, as consolidated the petitions number 1, 2, 3, 4, 7, and 8 of 2022, the Honorable Laila Amolo Odinga and 7 others versus the Honorable William Luto and others. The Ready Chief Justice will preside. Thank you very much, our court assistant. Good morning, Learned Council and the parties, distinguished ladies and gentlemen present this morning. We finalized the pretrial issues this morning, and on behalf of the 7 justices of the Supreme Court, we welcome you to this morning's proceedings. We have a tight schedule. Therefore, without much ado, we will ask the petitioner to start their case.
but we will take the appearances. The quorum sheet, I believe, has been found, but we can take the appearances. My Lady, the Chief Justice and the President of the Court and members of the Court, for the first and second petitioner, my name is James Orengo. I appear with my landed landed counsel, senior counsel, Firoz Noroji, together with my landed friends, Mr. Paul Mwangi and Miss Julie Soweto. We also appear with senior counsel, Mr. Philip Murgor, is not in the court, but once I've concluded my submissions, he'll come in to continue to deal with an aspect of our case. May it please Your Ladyship, Chief Justice, Your Ladyship, my lords, for the first and second respondents, the appearance is as follows. My name is Ngatia. I appear together with my learned friend Kioko Kilukumi, Senior Counsel, Mr. Kirago Kimani, Senior Counsel, and Professor Kindiki. That is the team representing the first and second respondents. Thank you. Madam Chief Justice and the Honorable Judges of this court, my name is Gedhu Muigai. I appear for IEBC and the second Mr. Wafula Chebukati jointly. I lead that team. The team for IEBC is Eric Gumbo, George Murugu, Dr. Willie Mutumbwa, Mr. Wekesa Simiu, Mr. Wambua Kilonzo, Mr. Moni Mukele, Mr. Mwangi Kibicho, Mr. Peter Wanyama, Miss Maggie Ngetich, Mr. Emmanuel Wetangula, and Miss Mase Mwinzi. The team for Mr. Wafula Chebukati is Abdikadir Mohammed, Senior Counsel, Kamau Karori, Senior Counsel, Michael Mushemi, Mr. Tito Tiego, George Gilbert, Collins Bush, Haman Omiti, Nancy Kangede, Moses Kipkogei, Innocent Muganda, and Mahat Jomen. Thank you very much. Chief Justice, Deputy Chief Justice, Your Ladyship, my Lords, Justices of the Supreme Court, Paul Mwite, in terms of the orders of this Honorable Court yesterday, Issa and I, in addition to the lawyer counsel on record for the fifth respondent, the sixth respondent, seventh respondent, and eighth respondent, in summary, the four commissioners, in addition to the respective counsel appearing for them, we've agreed in terms of the orders of this court that Issa and I will act collectively for the four commissioners whose views need to be heard. I need to add, for the sake of clarity,
that we are not asking for any extra time. We will address this honorable court on behalf of those 4 commissioners by sharing time with the individual counsel for each of the commissioners. I thank you. Your Ladyship, Madam Chief Justice, Deputy Chief Justice, and judges of appeal, for the 5th petitioners, I appear together with Lydia Mwalimu and Millie Odhiambo, not in court. Okia Omtata will appear in person. I think that is in order. My name is Professor Tom Ojenda, Senior Counsel, just for record so that I don't come back. Your Ladyship, the Chief Justice, Your Ladyship, the Deputy Chief Justice, my Lady, my Lords of the Supreme Court, my name is George Oraro, appear for the Attorney General. Madam Chief Justice, Madam Deputy Chief Justice, judges of the Supreme Court, my name is John Mohammed. I appear with Mrs. Wambugu for the 2nd petitioner when you had consolidated the cases yesterday. Your Ladyship, the Chief Justice, members of the court, together with Tom Masharia, Njoki Mboshe, Steve Wandeto, John Njomo, and Paul Kiragu, I am Paul Nyamodi for the 3rd petitioner. If you may please, my Lady Chief Justice, Deputy Chief Justice, my Lady Justice Njoki Ndogu, and my Lords, I'm Mutieno Willis. I do appear together with Mr. Nelson Osiemo, Ms. Caroline Kituku, Ms. Lea Chanimbanga, and Mr. Victor Oduol for the 4th petitioner. May it please you, my Lady the Chief Justice, my Lady the Deputy Chief Justice, and the Justice of the Honorable Court. My name is Degwa Njiro, together with Mr. Mituga and Mr. Murara. We appear for the 5th petitioner. My Lady, my name is Ochiel Dudley for the International Commission of Jurists as Amicus Curiae, the 2nd amicus. I appear alongside Mr. Isaac Okero and Ms. Anne Ngige. Thank you. May it please the court, my Lady the Chief Justice, the Deputy Chief Justice, and other judges of the Honorable Court. My name is Kibe Mongai, appearing for the 7th petitioner alongside Ms. Wairimo Keru. Honorable Chief Justice, good morning. Members of the court, on behalf of the Law Society of Kenya's amicus, my name is Stephen Mwenesi. I am in this matter alongside the President of the Law Society, Mr. Eric Theuri, and we have a team of the Public Interest Litigation Committee guided by Counsel Maura Kabata and Dr. Musau and Dan Oino Kemu and others. I thank you for allowing us to participate. Thank you very much. We have taken the appearances. We will straight away go to the petitioner's case. It may please the court, I'm going to deal with issue number 6
amongst the 9 issues that were crafted by the court for purposes of determination. And yes, and my learned friends, Mr. Firoz Norji, will deal with the issues captured in number 8 and 9. And my learned friend, Mr. Mwangi, will deal with the issue number 6. My learned friend, Mr. Philip Murgor, will deal with the issue number 1, 2, and part of 3. And my learned friend, Ms. Julie Soweto, will deal with the issues 3, 4, 5. I appear together with my colleagues for the first and second petitioners in the consolidated petition. The petition was filed on the 22nd of August this year, following the declaration of the results of the presidential elections that were held in the general elections on the 9th of August 2022. And those results were declared on the 15th of August 2022. Following that declaration, the petitioners, the first and second petitioners, were aggrieved with that announcement and consequently filed this petition. The petition is accompanied with a host of affidavits, and it may please the court, I'll refer to about 5 or 6 affidavits in my address. But as a matter of opening, I would want to deal with some constitutional issues as set out in the various articles of the Constitution. My lords and my ladies, after many years, the Kenyan people came about with the Constitution 2010. They enacted this, the Constitution 2010, and as opposed to the previous occasions, we had a constitution which was enacted by the people, in which they declared their sovereign authority. Therefore, anything done in the name of the Republic, in exercise of powers that spelled out in the Constitution, is based on donated or delegated authority as set out in Article 1 of the Constitution. Now, my lords and my ladies, it is important to put into consideration Article 2 on the supremacy of the Constitution, together with Article 3, which talks about the defense of the Constitution. As opposed to the previous periods when we had a constitution which was negotiated at the time of independence with the colonial authorities, this constitution established a republic in which the doctrine of separation of powers was embedded. And more particularly, my lords and my ladies, in this constitution, there were several constitution bodies and agencies that were created, which includes the first respondent, the Independent Electoral and Boundaries Commission. And in accordance with the dictates of the Constitution, the Independent Electoral and Boundaries Commission, just like any other body established under the Constitution, and for that matter, any person who resides in the Republic of Kenya is required not only to recognize the supremacy of the Constitution, but act in accordance
of the Constitution and in defense of the Constitution. Under Article 249, all independent offices and independent commissions are required to respect the sovereignty of the people and also to promote constitutionalism. This is important because Article 249, as read with Article 88 of the Constitution, which vests powers on or to the Independent Electoral Boundaries Commission, requires that those powers must be exercised in accordance with the Constitution. Now, my lords and my ladies, the story that emerges out of the events that occurred on the 9th of August this year, and subsequently following to the 15th of August, upon the declaration of the Constitution, of the elections, the presidential elections, goes contrary to the established